Oyaore nyaka Ramogi Tv kamoro amora ma intiere kawuono ma en tarik 1 dwe mar 9 higa mar 2022. Ageno ni chiew maber kendo ichako dwe manyien e yo makare kalure ni kawuono e odiechieng' mokwongo mar dwe mar 9 e pacho ka. Kinde mabende weche mopogore opogore podi medo dhi nyime e pacho ka ahinya to wachno mar bura makwedo loch mar jatend piny moyier William Ruto mabende iyalo gi sani e doho maduong' mogik e pacho kae. E kinde mabende Kenya podi oketo wangi mar neno ni jong'ad bucha 7 biro chiwo ng'eto mane kotudore kod bura makamano. Weche makamago podi wabedo medo kelo ni achiel kachiel e kinde mabende chenro mar yalo bura makamano biro chakore okinyi makawuono. Ka kamano machiegni e chenro marwa mar piny machakore sani nyaka ngomol kanyo. Kawuono nyalo wacho nango wadhi nyaka saa 3 kalore ni kochopo kanyo saa 3 to wachiwo thuolo mar mondo mi une chenro madhi nyime od bura maduong' mogik. Nyinga Joyce Oduor. Orujo konyanam kamoro moro mintiere en geno mara ni iru pinye e yo makare samorikri yo makoni kod kocha mar dhi orak. Okinyi makawuono wan wasechopo orak ka mar kelo ni chenro mar pinya. Kawuono bende en chien tarik 1 dwe mar 9. En geno mara ni ichako dwe manyien e yo makare machiegni chenro mar pinya bed kodwa nyaka giko. Nyinga Sharon Ongao. Joyce Dwara musim ni oyaore. Oyaore ahinya Sharon, happy new month. Akwachako. Happy new month to you too. Bingeni wasaid that. Sani bingeni kano wachako higa mar 2022 dwe mar 1. Sani wane dwe mar 9. Wadong mana kod dweche matin kende to waloko higa. Maneno bende wachako kwano kinde mag nyasi mag sikuku. Odiechienge dhi piyo piyo. Kata kamano achiew maber to in? Amba chiew makare. Nyasaye anwa piny no nwago nero kamano. Samoro jomoko nyalo penjo ni to Cleophas ere kawuono. Cleophas okayo matinya kwa Ramogi Tv biro bedo kode odiechieng' makiny. Man ka kilero ni nyaka Ramogi Tv kawuono en odiechieng' mar 2 mabende bura pod iwinjo ng'ur mabende nochwala koda ji 7 pod dhi nyime gi winjo e doho maduong' mamalo mogik. Odiechieng' manyoro ni neno gik manatimore. Kineno kata mbui en mana piki ponki. To bende jo Kenya osebedo ka wanyalo wacho ni gigoyo ngero makoni kod kocha kotudore kod wach makamano. Mak mana ni odiechieng' manyoro ne waneno kanyo ka okil mar Raila Odinga kaachiel kod Martha Karua ne gichwalo mano ng'ur margi e nyim doho kacha. Doho bende no penjo gi penjo matek, penjo mabende nyaka giduoke. Odiechieng' makawuono okinde mag William Ruto ema koro bichopo kacha mar mondo mi gin be gichwal kalore ni doho nyaka winj koni to nyaka giwinj koni eka gichiw ng'eto margi. Makoro gibiro ng'eni ratila iyengo korona. Koro gimbe kata mana weche ng'ur mabende nochiwo odiechieng' manyoro bende gintere gi thuolo mar duoko. Po nono ni gibiro duoko kako winjore kata odiechieng' makawuono wabiro bedo kwaketo wenge waduto e doho maduong' mogik mapacho kae chakre saa 3 mar okinyi katayogi gi Martha Koome mano jang'ad bura maduong' e pacho ka. Koko kamano mathoth bende wabagu ne odiechieng' makawuono bang' ma adhi kelo ni weche manyien mar mondo mi ing'e gik matimore e alwora mar odiechieng' manyoro nwaneno jatend piny Kenya dwache ni masane nikech William Ruto pok ochamo muma ne entiere gwenge mag dho wadh nam chumbi. To bende kadho wadh nam chumbi kamano dhi e kacha ne waneno ok no loso gi jopiny. Mak mana ni wuotha bo chopo nyaka magawa moro oyudo chiemo moro matin. Akian nen migago kose nen chiemo magodhiambo mak mana ni noriwore kod ji gi mor. Kano wuotho kata ya pinyni kadho wadh nam chumbi mane kaunti ma Mombasa. Kofwayo ne ji matene ni en bo omor kod kaka chenro dhi mbele pacho kae. Kata kamano weche makamago bende wabiro kelo ne joneno magwa kapo ni otimo limbe mapoya e kaunti machielo bende wantiere kae mar menyo gik moko duto matimore pacho ka. Nyaka Ramogi Tv tok yudo weche manyien abiro kelo ni nonro mar gazeta. Okinyi makawuono kaka pile wanono gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard. Ka ntiere wabro nono gazet kod jafwambo marwa mano Collins Okaka mabende thoro kelo weche manyien e nyakalondo mar Ramogi. Tok mano to biro kelo ni twak mokwongo mabiro chakore kanyo chakre saa 1 nyaka saa 3 mar okinyi. Ka twak mokwongo kawuono Sharon wadwa mana medo nono kwan mabende gore e od bura mamalo kacha kaachiel kod kwan mag governors mantiere pacho kae. Ne waneno sani counties duto 47 nitiere kod governors. 45 yendo sechamo muma gisechako tiyo. Ariyo kende mancho yier Kakamega gi Mombasa e modo. Ginto gibiro chamo muma karango chenro makamago bende wabiro menyo ne joneno magwa. Ka bende ka wang'iyo kweth mar Azimio kod kweth mar Kenya Kwanza en kweth mane mantiere kod jod bura mathoth
to kweth mane mantiere kod kwan governors mathoth. Igeni siasa makamano bende gore, ji wacho ni Azimio, adiera Azimio nigi kwan mag jood bura mathoth e od bura maduong' ma pacho ka. En mana ni penjo mabende pod minjo. Par nitiere duond buche mabende nantiere Azimio, mabende koro nowuok ka dhi e duond bura kata mana kweth mar Kenya Kwanza. Koro kwan mabende gore ni dibed ni jood bura mabende nowuok e kweth mar Azimio moseyier gi sani ka wuok e Kenya Kwanza bende dibed ni gimedo Kenya Kwanza namba. To chik matayo duond buche to wachang'o. Mane wach mabende nitiere aliro bakachaka nineno kodhi kanyo gi jood bura mage no aneno jaod bura ma Ogenya David Ochieng budo riwore gi Kenya Kwanza. Bago duto to nyakoro Ramogi Juang wadhi bedo gi jonon siasa ariyo mabende biro bedo kwa twak godo e chal mar siasa e pacho ka. Bang' mano to biro tere achiel kachiel nyaka e doho maduong' mogik mar mondo mi winj ng'ur makamano odiochieng' makawuono. Kochakore sani nyakoro Ramogi Juang pono ne nitiere kod penjo kata ote moramora itudori kodwa kaka pile. Namba wa mar ote machuok mano mar 33600 oyaw thuolo inyalo oronwa ote mari kata penjo kinyiso ni in ng'a to ineno wa ka intiere gwenge mage. Facebook kacha wantiere live yudo wa Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV, YouTube bende wantiere live yudo wa Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_, TikTok e Instagram bende antiere e yuda @JoyceOduor_. Nyakoro Ramogi Juang seche mabendi medo tudri gi Joyce Oduor, an bende tudri koda mbui maga duto te mantiere pachoka iyuda @Sharon Ong'ao. Machiegni chenro makamani kichma en Rokenya. Wayud thuond weche. Nyakoro Ramogi Juang kamura mora mintiere machiegni weche manyien okinyi makawuono. Nyinga Sharon Ong'ao. Kwachako ni bang' doho mamalo mogik golo chik mondo IEBC ochiw thuolo ne okinde mag Raila Odinga kod Martha Karua neno kendo goyo kogno mbui kata server mar IEBC. Chenro no ne obedo kod achiedh nade bang' yangore ni IEBC ne odigni e yawo server go duto. Okil Kamaloka James Orengo ne opedho ywak mare e nyim doho kowacho ni IEBC odagi chiwo thuolo mar yawo server duto kaka chik dwaro. Kaka Walter Nyambagalero, chenro mar nuoyo kweno mar ombulu bende ne odhi nyime. Donyo segolo chik ne IEBC mondo chiw thuolo ne okinde ma oyiedhi mar donjo kendo rango chal mar dag duoko e mbui ma otisi ni server. Kata kamano chal makamano no kochopo kare ka okinde mag Raila Odinga kotelne kod James Orengo ne opedho ng'ur ne joyal buche abiriyo mag doho mamalo mogik ka ywak ni omigi thuolo mar donjo e rot achiel mar server kama moko abiriyo pod IEBC ok oyawnegi. We have been given restricted access only to the result transmission system and only access, not access, it has not been granted yet, only to one server, and it is established that the IEBC has got 8 servers. The decision to write formally to the registrar in the hope that the court eventually can resolve this matter as quickly as possible, because we are running out of time. Jang'ad buche Isaac Lenaola okoni okinde mag Raila Odinga ni do menyo machiegni chenro mar yawo server kendo report ibiro chopi nyimgi. We are aware about that issue. We are following up on the question, and as far as we know, the exercise is continuing. Should there be an issue later in the day or tomorrow morning, we shall receive a report. Duond do chalo kagima gido IEBC to kendo gikone ne gikaw thuolo mar luwo chik kendo yawo server ne nonro. This is Vita 1.
Kamachielo en ni chenro mar nuoyo kweno mar ombulu e moko kuom kuonde mag luto ombulu dhi nyime. Doho ne ogolo chik mondo mi nuo kweno e kuonde moriwo Nandi Hills, e Sinendet Primary man Nandi, Belgut, Kapsoser, e Chepkutung Primary man e kaunti ma Kericho, Jomvu, Mwikindani kod tesen luto ombulu mar Ministry of Water Tanks ma Mombasa County, e kuonde kaka Majengo Primary, Mvita, e kaunti ma Mombasa, e Tinderet, Jarok, Gidhanji kod Kiheru Primary e kaunti ma Nyandarua. Kweno makamano timore Forofa House man machiegni kod do ma Milimani, kama bura dhi nyime. E kinde kweno no fwenyore ni kar chung od bura ma Mvita, e kar luto ombulu ma Majengo Primary mar ariyo, William Ruto noyudo ombulu 83, Raila Odinga ni kod 139. E kata kamano, onyenyore lela ni onge nondo manondiki otas mar Form 34A mar ariyo kuom ariyo. E kendo chako yangore ni onge Form 34A mar achiel kuom ariyo. 31, 32. Kweno mar Mvita Primary, William Ruto noyudo 123, Raila Odinga nigi 128. Bendo yangore ni Form 34A onge kod amuri. There is no other batch. So that then deals with this ballot. Kaka yo luruok kod chike mogol kod dom maduong' pachoka, chenro mar kwano ombulu mowuok kuonde mag luto ombulu 15 odhi nyime bwarita mager mar yudo ka duoko bende nyalo bedo kod pogruok. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Supreme Court mar Kojolo Milimani, Nairobi. Nyakoro muge jonko ka pod dhi nyime gi weche manyino. Kiny makawuono en okinde mag Raila Odinga kod Martha Karua ne omako paw bura ka gifuno matut weche magiwacho ni ne oket kare e yiero mar tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Okinde go kwayo doho mamalo mogik mondo wit oko yiero mar William Ruto kaka jatend piny Kenya. Kaka George Batilero, jakom dul mar IBC Wafula Chebukati oyudo seyo kaka jago manotelo ne yiero kendo lando jaloch mar yiero e kom mar tend piny Kenya. E bura manochakore kar saa 3 mar okinyi, okinde mag Raila Odinga kod Martha Karua ma oting'o James Orengo, Paul Mwangi, Philip Murgor, Julie Soweto kod Feroz Norji ne opedho neno e nyim doho ka giyango kaka ne otim miganga e ombulu ahinya e kom jatend piny Kenya yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Kaluwore kod neno mane gipedho, James Orengo ilo kinde mamoko golo kwayo ne doho mondo wit oko loch mar William Ruto kaka ne olande kod jakom mar IBC Wafula Chebukati. Orengo lieko andika kuong'ruok mar George Njoroge. On that basis, my lords, we urge that you nullify the elections on the basis of the fact that the second respondent did not attain more than 50% plus one. Ne en bura manotwere gi neno ka okil pedho nende. Motelo ne golo kwayono, James Orengo ne okoni adier ne onge kochakore kwan mag oganda manuwuok oko mar goyo ombulu nyaka e riwo duoko maduong' kaka ne oland gi jakom mar IBC Wafula Chebukati. The number of voters who turned out to vote in the general election held on the 9th of August 2022 remains indeterminate. The second respondent has been issuing contradictory figures on the voter turnout. E kinde no okil Julie Soweto eneno mano lieko ni nyiso ni miganga no time kinde yiero owacho ni nitie counties moko mani kod pogruok mar ombulu ma oktin 23,000 e kind ombulu mane gavana oyudo kod mane ogone jatend piny ka openjore kaka ne jogo ombulu go ogoyo ombulu e lema achiel to weyo machielo. The forms in the portal are the same in all features. They have the same serial numbers. They are embossed using the same stamps. They're signed by the same agent. The figures in the forms have been tampered with and are different. Kopedho neno mar nyiso doho ni yiero ne okotim makare, okil Paul Mwangi olero ni kaluwore kod chike mag yiero en ting' mar IBC kaka duol mar nono puodho kendo riwo duoko mar ombulu kendo ni jakom mar IBC ok nyal tiyo kende ka ok gibedo e yieruok gi commissioners mamoko mag IBC kaka Wafula Chebukati ne otimo e yiero mokalo. The chairperson is not the commission, and that he has to act with the rest of the commission for him to deliver a proper constitutional decision.
It is for the commission to tally and verify the results. And in Article 138.10 is only where the chairman is asked to declare. Mondo ne oyang ne doho kaka gik moko notimore. Philip Murgor ma bende nachiel kuom okinde mag Raila Odinga kod Martha Karua olero ni andika kuong'ruok mar John Mark Gidhongo, George Njoroge kanyakla kod nonro mag obila mag okwach kich DCI lero kaka ne odonjruok kod kuku mar IBC e kinde chwalo duoko ahinya te ombuch jatend piny. Murgor eneno mare wacho ni Chebukati ne omiyo thuolo apisa moko machiko koyiene gi tayo yiero donjo e kuku mar IBC bang' kane Form 34A manyiso kaka ne ogo ombulu oore yor PDF ma ok nyal loki. Nitie jomoko mane okuongo lodhe kane pok okete e yo mar CSV ma iluongo ni comma separated value ma inyalo loki kendo giloke kapok okete kar IBC ma jopiny ne nyalo nene. Jakony mar Chebukati Dickson Wanusu bende okoni ne omira yaw kata password modonjo e kuku mar IBC kowuondore ni onono Form 34A ataro mar chike mag yiero. Mopogore gi dwaro mar chik ni Form 34C milandogo duoko mar jatend piny owinjore olos dichiel, okil Murgor okoni noloke nyadiriyo motelo ne lendo. Eneno mare okil Murgor okoni tarik 12 dwe mar 8 2022 saa 9:48 gi sekend 43 ndalo 3 bang' yiero kendo ndalo 2 motelo ne lando duoko ne olos Form 34C ataro mar chik. Okoni tarik 14 dwe mar 8 2022 saa 9:57 gi sekend 1 mar okinyi ng'ato ne odonjore gi form no mane IBC oketo e mbui margi kata portal. Olero ni ng'atno ne ochako donjo kendo e form no saa 10:01 gi sekend 33 mar kogwen. Oluo bende ni tarik 14 dwe mar 8 2022 saa 9:34 gi sekend 12 ng'at machielo ma otekune ni malo ne odonjore e form no mar 34C kendo timone lokruok. Kowacho ni chik nyakalo, okil Feroz Noruji onyiso doho mondo mi okaw ndamo ne Chebukati ma owacho ni osechocho yiero koro nyadiriyo. We cannot have, whatever the outcome of this petition, we cannot have the self-discredited person who is giving false affidavits and doing all these things to be the chairperson of the IBC or anything at all. Bang' okinde mag Raila Odinga kod Martha Karua pedho neno, joyal buche 7 mag doho mamalo mogik biro piedho mar yango ka bende giromo wito oko lendo mar jakom mar IEBC Wafula Chebukati mano yango go William Ruto kaka jaloche kom mar tend piny Kenya kata oyo. George Bati, Ramogi TV. Nyakwar Mgajuan kopogre gi ng'ur mar Raila Odinga kod Martha Karua. Okinde mamoko bende ne oriedo ka pedho neno magi e loji mamoko ma ochwalo ng'ur mar kwedo yiero mar William Ruto. Chris Awino nigilerno. Kopogore gi ng'ur mar Raila Odinga kod Martha Karua, okinde mamoko oriedo ka pedho neno magi e loji mamoko ma ochwalo ng'ur mar kwedo yiero mar William Ruto. Okil Kamalo Kawilis Otieno mane mino wach e loja chwal ng'ur Helef Halifa olero ni ting' mar kwano, riwo, nono kod lando duoko mag yiero mar tend piny en mar commissioners duto mag IBC ma ok mar jakom IBC Wafula Chebukati kende. It is now tried that under Article 81, elections must be conducted by an independent body. The presidential elections whose results we are disputing were conducted by an independent individual, not a body. Because if it was a body, I would not have been served with documents from commissioners confirming they did not participate in the verification and tallying of the count. Paro makamano bende oser lwedo kod okinde mamoko ma ose Wafula Chebukati kuom keto tenge commissioners mag IBC kendo miyore tich mar kwano kod nono duoko mag ombulu ataro kod chike. I submit that the election is a process, it is a progressive process, and the completion of one process enables another. If you do not complete voting, you cannot tally. If you don't complete tallying, you cannot declare. I submit that tallying and verification, having not taken place,
as provided by the Constitution, then there was no result for the chairman to declare. Okindego olero ni Wafula Chebukati ne otemo chuogo apisi mar jata chenro mar lando ombulu mag tend piny ataro mar chik. Chapter 15 of our Constitution establishes constitutional commissions and independent offices. Where the Constitution desired a function to be performed by an individual, it established an independent office. The Office of Auditor General, the Office of Controller of Budget. But where it desired a function to be performed by a commission, it established an independent commission. The Office of Election Management Body is a commission. It is not established as a chief elections officer as an independent office, as Wafula Chebukati seeks to run the commission. Doho mamalo mogik okwa mondo chuga put moyedhi mar nono kido kod timbe Wafula Chebukati ka achiel gi kao ne okang' mager kuom chocho duoko mag yiero ka yiero ma osetelo ne pacho kae. When the same person in 2017 again refused to accede to the orders of this honorable court in petition 1 of 2017, this court should take that into account. We can't be coming back to you every election with the same problem involving the same person. It is time that Mr. Chebukati is shown that the will of the people of Kenya is supreme and he must work within the constitution and decisions by this court. That's why we are calling for criminal sanctions. There ought to be a stop. And a stop is making sure that the proper sanctions, criminal sanctions, as prescribed by the Election Act, are meted against any transgressor. And there is no one who is above the law, including the chairman, so that people may learn to respect the law. E komachielo, Okinde onyiso doho ni register mar jogo ombulu nen kod chochni mathoth, gino mane inyalo tiyogo e chocho duoko mag yiero. Willis Otieno olero ni register mane otigo e yiero ma tarik 9 dwe mar aboro nen kod kwan ji maromo 481,711 mane ondikore nyading'eny. Bura makwedo yiero mar jatend piny moyier William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ochakore ayanga odiochieng' makawuono, kama Okinde onyiso doho ni jakom duol matayo yiero e pacho kae Wafula Chebukati ne odhi ataro kod chike matayo yiero gi wang' teko, kendo kwayo doho mondo owik oko duoko mar yiero ma tarik 9 dwe mar aboro ka achiel kod okawo okang' mager ne Wafula Chebukati. Chris Owino, Ramogi TV, Milimani Lokots, Nairobi. Joyal buche mag doho maduong' mogik oketo kinde mag Raila Odinga kod ji mamoko makwedo yiero mondo mi oler weche moko mane wuok e neno mane gipedho e nyim dohono. Penjogo oriwo kod keto ler kod adiera mar mibadhi madibed ni ne obedo e form mag ombulu to kod gimomiyo komishona mag IBC 4 ne obalo mana e odiochieng' mogik. Jachung weche marwa Ken Muga nigi ler mar wachno. Bang' Okinde pedho neno magi e nyim doho, joyal bura biro mag doho no kawo thuolo mar diro penjo magi. Jal bura William Ouko penjo okil mar Raila Odinga James Orengo mondo mi oler ne doho ni en ang'o momiyo ombulu ma okethore nyaka bedie e kwan ma ilando godo jaloch mar kom tend piny Kenya. Bende okwayo ler ewi kaka chungo yiero ma kom gavana Mombasa kod Kakamega kod kuonde mamoko 6 dibedi ne omiyo ji ma wuok mar goyo ombulu ne obedo manok. What is the relevance of rejected votes when computing the results or the outcome of a vote? The relevance of rejected votes. The postponement of elections in certain areas, and you say this resulted in voter suppression. That people wake up one morning to go and vote for a particular category of candidates. Do we have any scientific nexus on this, or is it just an assumption that this happens? Korka kore jal bura Joki Ndung'u omedo dwaro ler mar kaka kuonde mane ochungi e yiero
nyalo mana bedo ni ne ohinyo ombulu ne jolar kom tend piny Kenya ma ok kombe mamoko bende. And what happens when a voter goes to vote, they get 6 ballots. So it's 6 ballots into 6 ballot boxes. What we have then is 6 different elections, but on the same day. So if your argument is voter repression, then is the voter repression only to the presidential election? Or is that an argument that can be used by an MCA in Kakamega County? Achiel kuom penjo mapek mado odiro ne Okinde en madwaro ng'eyo ni to en ang'o momiyo commissioners 4 ma obalo gi duoko mane olandi gi jakom margi Afula Chebukati ne onyiedhore oko mane odiochieng' mogik malando duoko kamotelo to ne gin giwegi negi somo ne jo-Kenya duoko achiel kachiel. We saw your clans in public reading out results. And that's what I'm calling my acquiescence question. They did all these things until the 11th hour. What evidence do we have that it's not an afterthought? That they're not doing this in good faith? What evidence do we have apart from the question of the instructions to cancel, the meeting they called? Why do we have anything showing that for the last 3-4 months they documented these grievances and that there was therefore a storm brewing? Is this chairperson we are dealing with such a terror that nobody can face him and tell him you can't do this? Because now what we are hearing, these are serious disclosures. Jalupo gai mar do to penjo ni to en karang'o ma IBC ne ochako bedie kod pogruok e kind commissioners mage. When did this commission become this dysfunctional? The effect of becoming that dysfunctional? What corrective measures were attempted, if any, and with what result? And we were told it looked like a video and drama. Okinde mane opedho neno magi e do odiochieng' mokwongo nyaka koro dhi tim ikruok mar keto ler e weche ma jo-albuche opedho mondo mi gine ka ginyalo mino wach kendo mondo mi buro dok kodgi. Ken Muga, Ramogi TV. Nyakora Ramogi jonko pogre gi mano en ni arita oketi motegno e alwora mar doho ma Milimani kama bura dhi e nyime e wi yiero mokalo. Okinde kod ji mamoko duto madonjo e doho no imenyo malong'o mar neno ni onge ng'ama buono chik. Judith Omondi noluwo weche mag arita kendo miyo wa mathoth. Saa 3 e wang'o nyango, Okinde, jofwambo, jong'ad bura duto riore mar chako odiochieng' mar 2 mar winjo bura mane ochwal kod ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga kod jalupne Martha Karua e nyim doho maduong' mogik. E kinde ni, obila donjo kod arita mager. Duto koriwore kod chukdar timo ne ji Peksen ma itimo nyaka kod guogi molonye ng'weyo gik ma ok opuodhi kapok gidonjo mar winjo bura. Oko mar doho mar Milimani kuma iwinjie bura bende nitie jopiny ma ok oyiene gidonjo. Gichwalo ng'ur margi e wi gima omiyo obila otamo gidonjo mar winjo bura madhi nyime. Nimekuja hapa kusikiza kesi ya baba ambaye ni baba Amolo Odinga. Lakini nimekatazwa kuingia nisikize kesi. Sasa mimi nauliza kusikiza kesi iko na ubaya gani? Siniruhusiwe tu nikae na nisikize kesi inaenda namna gani? Gimomi abiro neno bura mar baba gini litnwa nikech en chakre chakre 2013 jaduong' ne kwalo. Okadwa neno TV nikech adwa TV okadwa neno awon giwanga winj kaka iwacho giita. Ema wuoro ang'o miyo kelo arita mang'eny ma ng'ato ok nyal donjo, mager ok nyal donjo. Nikech aweyo kawuono okadhi chiro na bia winje buch baba. Oko mar doni ma Milimani, wuotho mar jopiny odok piny. Obila luorore koni gi kocha, kendo giduto gichiko itgi mar winjo wach manyalo rocho arita e alworano. E rangach mar 4 mar doho ni, chenro mar kwano ombulu e kuonde go ombulu 15 mane doho ng'ado ni onukono mag gi dhi nyime. Nyinge mag Okinde iluongo. Madam Juliana Cherera, we have Annington Amon. Ji ma oyiene gidonjo osedonjo kendo obila mag arita golo chik mowinjo luw.
kweno dhi nyime maonge rochni moro amora, kwe okwako hema. 84. Karan mar bad migao mar doho Anamadi nyicha oyango ni doho ma Milimani ok nyal ting'o ji duto manyalo bedo gi gombo mar winjo burano. Ne okwayo jopiny mondo luw burano kokalo e mbui, nyakalondo kod wang' jowi mekgi. Kwe kod arita osenenore nyaka nyichak winj burano, kendo obila mawilore kinde ka kinde igeno ni biro chwalo arita makare kar winjo burago madhi nyime Milimani nyaka tarik 5 kuma ibiro ng'adi e bura kotudore kod yiero mane otim tarik 9 mar dwe mar 8 e pacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. E seche mabura makwedo duoko mar ombulu mar jatend piny Kenya e yiero mokalo ni dhi nyime, thoth oganda bende ne okowe chien ka dwaro margi ne en ng'eyo kaka burano ne dhi nyime e doho mamalo mogik e pacho ka. Thoth oganda koro ni kod geno ni dohono biro ng'ado bura makare mana kaka Lydia Okeyo lero. Thoth oganda jo Kenya ni kod siso mar ng'eyo chal ma chenro mane dhi mbele doho maduong' mogik ma pacho ka. Bang' doho no chako yalo bura makwedo lendo mano yango loch mar William Ruto kaka jatend piny Kenya. E kaunti ma Kisumu, kar dak Manyalenda, oganda no okawo thuolo maluwo chenro na achiel kachiel. King'iyo TV kacha, to lawyers wawuoyo, to recounting be timore, polling stations mani nyiso wani nitie, to gionge iluongo ni ghost polling stations. Norji wacho maber e IBC, chike mar IBC, ntiere teko momi court manyalando ng'amoyombo. Mamano to wayie go to kendo wadwaro ni mondo timre kamano, kata ka en mana Mr. Ruto mano yombo to lande court kanyo. To ka en Raila Amolo Odinga, the people's president, be olandwa ge mondo wang'e ni to president wa en ng'a waol. Koro wakwayo ni wabeduru mana gi jingo gi chir mondo mi kochopo tok tarik 5 wadhi yudo duoko marwa. Kata kamano, jodak Manyalenda no yuago kit dhok mitiyo godo e doho mamalo chutho ka koro gikwayo mondo loknegi e dhok ma ginyalo winjo, ka bende koro gijiwo nyithindgi mondo tim matek e skunde kod kuonde tiegruok mondo medie kwan joma ya e alworano manyalo winjo chike mathurka. Kizungu makanyo pek emomiyo wadwaro ni jowa be odhi skul makata kiwacho gimoro ting'e gimiwacho. Kizungu ma jogo wacho pek meli iwinjo mane sub article mar kanorji otuo kanyo ni sub county koseluo ni sub article kizungu bagwa kanyo ma kaka jok modak Manyalenda kae ok wane ng'eyo maber. E kaunti ma Siaya, e kar bagoromo mar CDF, oganda no luwo chenro no ka koro gin kod geno ni duoko dhi wuok makare. Waneno ka jopiny nigi mirima ka ne go kura to gifil ni kuchgi nokwal. Kendo jopiny more kaka jogi tuwa ka gin gi geno ni duoko madhi wuok gin duoko mabiro winjre kaka ne gigo kura. Na kwa Nyasaye ni koyie to mondo duoko wane bed maber. Kiko chako bed machal gwenchwa winjo mancha litnwa ni. Kodhi maber, wani geno kaka jobondo kaka achiel gi joluo, ka achiel gi kabila duto ne wadhi lolojni. Ne litnwa ni wayombo timayowa matuogowa wadhi osiptal mane wach kura mane wagoyo. Gino litnwa malich wan jobondo. To gima wakwayo Nyasaye onego lornwa mondo kura mikwano kendo sani ni wayombi to kikwadogi yiero omiwa komno wadhi go mbele. Kata kamano, penjo mopogore opogore pod nie chuny jodak mabondo ka koro gimako chunygi ka girito duoko makare. Ni to kapo ni walo burani ibiro wach ni wadoge yiero kendo kosi biro mana kwan ombulu mane wasegoyo. To moloyo gima dak kwa jobondo wa ni wabeduru gi kwe to wabedi gi yie maduong' ni gini Nyasaye nyalo miyowa. Tang'ene duoko dhi duogo kaka jo Supreme Court. Alamo Nyasaye ni jo Supreme Court mondo iyo miwa duoko maber, kik giwach ni wadok e yiero to gimiwa miya certificate original ka gimiyo baba. E chuny boma ma Homa Bay, thoth oganda no yuago onge mar wang' jowi mar oganda ma ginyalo luwo e bura mar dhi mbele doho no kata obedo ni gin e tijegi. Kata kamano, gin kod geno ni duoko biro wuok makare. Wan gi rem kech jok moko ng'ato nyalo gombo mondo mione kaka gino achiel kachiel, lakini chandruok mantiere ni waonge godo gi kaendi, kata king'iyo kamoro amora kaendi Homa Bay town kaendi onge gima nyiso kata ng'ato
kata gimoro ma wanyalo neno. Burano koro biro dhi mbele kuom ndalo 5 ka jopiny ni kod geno ni ratiro kod adiera idhi ket e lela. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Nyakoro mga juang mago gidi mana moko kuom pach jopiny kor gwenge mopogore pacho kae seche mabende pod gidhi nyime gi luwo ng'ur mabende pod nitiere e doho maduong' mogik mabende obedo ageno ni kabiro chopo chienga wuok tich mano chieng' tarik 5 ibiro bede ka iduoko kata mana igolo duoko mag ng'ur makamano. Kopogore gi mana teri nyaka e kaunti ma Mombasa kamode jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro nowuok oko e lela bang' jopiny gombo nene nyaka ne bag yiero. Jatend piny ne opore Mombasa kama ne oromo gi jotelo mawuok e alworano. Ne oriwore gi jotelo go e yudo migago e magawa moro mani kar dak ma Old Town kapok owuotho gi tiende ka omoso jopiny. Uhuru ne oten gi gavana manyien ma Mombasa moyier Abdulsomad Sharif Nasir, gavana mawuok e apis Ali Hassan Joho kod jotelo mamoko. Ne okoloso kata mana gi jopiny kata kamano. Nyakoro mga juang kwa wuok e kaunti ma Mombasa teri nyaka e kaunti ma Kisumu. Kamode ni johera mag josiasa mane osebedo ka siro kweth mopogore mag josiasa e kaunti ma Kisumu kaluwore gi yiero mane orumo. Koro wacho ni giyie kod duoko mag yiero kata doko ni moko kuom jochung' mane gisiro ne ok oyudo lemo mane kaka ne gidwaro tok yiero. E kaunti ma Kisumu pogruok ne omienjo e kinde jochung' mane ochung' kod otiko mar ODM kaachiel kod jowetegi mane ochung' kendgi gin giwegi. Mano ne en kaluwore gi wach mar goyo kura e yor 6 piece. Joshua Ogina mong'ere gi nying mar pakruok kaka Ogina Kidi Kibudi mabende ne en achiel kuom johera mag jochung'. Umbe ne ong'ere bang' tipo mopogore mane osebedo ka oke mbui mare kano kwero dwaro mar duond bura mar ODM mar chiwo otiko e yo Nyalodia kaluwore gi welo mag duond buche mane dhi nyime. Ogina ne oramo ni thoth jochung' mane ochunegi otiko e yor Nyalodia ne biro chunogi mar mondo mi gimok mach kod oboke makamago kalore ne ibiro yombgi e kombe makamago. To na loso video no nitie jomoko momi certificate mag ODM to kata kamano to nyaka jomoko mogodo mach. Koro na wacho mano kaluwore gi ng'ama na support kano duogo na gi party mara chung' kenda. To kanano no mos kanye wasetimo yiero to ne nitie kuonde moko kaka Kisumu West ne waneno ga kulago ne berga kabisa. Kisumu East ne waneno ga Shakir Shabir beyo kabisa. Kisumu Central pok wabedo gi problem mar MP kana onge MP ga mosebiro ga chung' kenda. Mak mano uda kende manyo waneno ko wuoga chung' kenda no. Kata kamano bang' yiero maduong' mano bag chieng' tarik 9 mar dwe mar 8 thoth jochung' mane osiro ahinya e kar chung' od bura ma Kisumu Central kaachiel kod Kisumu West ne oyombi. Ase accept ni orono yombo wa yo moriere yo mara diera yo ma onge kunyalo wacho ni ng'ato kwalago. Ng'ini nitie range baka ng'ato weigo to kinyal gombo kata dhi kod chunyi chido. Koro rate manorono wewago nolawa wanawa machunyu chido kwanyal kata dhi kot. Koro mane momiyo na golo wach mar ng'ade nywande. Kaluwore gi nonro kata achiel mar chung' kenda na wacho gi gimomiyo. Tadier kuma na wacho be ni nodo ni dhi chung' kende gi apani Rosa Buyo to Yombo olago 100%. Magi kunde mana wuoe kod Kisumu Central na wuoe wachi Dr. Ron kod Ouda Unyayala. Mo already Oron ola Ouda wanawa mo Ouda dok dala kod na wuoe kendo Kisumu East kochacha kindu Shakir Shabir kod Oricho. Munir Kerunda achiel kuom johera mag jochung' mane ochung' e yiero mahigani e kaunti ma Kisumu bende wacho ni yiero mahigani ochiwo puonj ne onagi makochopo yiero mabiro owinjore gi lut ombulu e yor 6 piece mondo ogeng' ne jomoyombi mariwore kod kweth mamoko. Kose yombi e nomination kike chaki chung' gi party moro kiku chako longa mochung' gi independent uneno gi wang'u gik matimore. Nyocha babo kwero maber ni gona uru ombulu karule gi wana Jessica
ma en 6 piece to jok moko nokwedo ni gino rach kidwaro ng'ade nywandi but matokeo koro gineno kako genya gimotimore ero gi soja UDA nyocha kok Nyasaye timono ne Rosa Buyu kae donge ne wabedo gi ja UDA moro be kae olaga luoch makoro ero sani koro neno gimatimre ma next time gimoro kaka makik nuore kose yombi e nomination kiku chako lo ng'ano. Sharon Ngao, Ramogi TV. Nyako Ramogi Juan ko wuke county ma Kisumu wachere nyake county ma Homa Bay kamoido ni nok mar masinde mag pimo jopiny mondo ng'e chal margi mar kute mag ayaki okwako ute mag thieth mag piny owacho e county ma Homa Bay. Kuom thuolo mar dweche 5 mokalo chenro mar pimo jopiny e ng'eyo chal margi mar kute mag ayaki okosebedo kadhi nyime e ute mag thieth mag piny owacho kaluwore gi onge mag masindego. Apisas mag thieth wacho ni nok mar masindego obiro nikech bad migawo e piny owacho mamalo ma ochung'ne kedo gi kute mag ayaki NASCOP odeko keyo gige pimgo e county ma Homa Bay. Mondo amiya positive result in ng'amo biro for testing nyaka obed confirmed itimo gi the first test mokwongo nugolo ne positive to nyaka obed confirmed gi the second test maluongo ni first response no eka inyalo ng'isi ni you have an HIV positive result but nikech the second test nikonego osebedo ka onge then wachalo joma ok nyal we are not been able to timo testing koro this challenge and the result and kama mokwongo we cannot know the status ma joma either dwaro the service or joma wadwaro mondo wang'e status gi. HIV program pod nodong Nairobi ne polen programs mang'eny gi ne odong Afia House to kata kamano jo county bende onengo wamed matin lakini ng'eny gi gik moko motiyo korka ukimi pod ne odong Afia House wan kod gi twak kaluwore korka shortages mantiere go manche gi assure ni gigo biro makoro ko bedo gi nok moro amora. Ramogi Juan gi wach mar nok mar masinde mag pimo kute mag ayaki e county ma Homa Bay bende makelo wai giko mar roche manyien okinyi makawuono. Mabiro en nonro mar gazet gi Joyce Oduoro. Kik dhi mabor. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are teams. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Obongo nyakalaga waduoko ni erokamano kuom gik moko duto misetimono. Makato behaviors mage mipule iye kata kae. Mani go en deal ma an maloso. Ma in biro mana kawo pesa e niaba mara. Who? Me. Why? Kumuleta winyo ka gima olaga. Yani jukuge masane gimor mana ka gin gikwelo ji to gimor kikwalogi. Afisa huyu ni ndugu yangu. Hapana ndugu manade. Mr. Grow Smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Gata sim, tupo side. Piga lukukula wa achabi. Wa achabi. Okonyal bedu maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Watmana di mamiyo aparo nyaba manyo te kotieno. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Cheki fala me kam na mezubana na cheki
Miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum Dagmor. Geso ka ngeso Sabichu Tieno. Mana Ramogi TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Kaka Nyasaye nyalo winja kata kalemo. An emana sindo dhruv mondo kik kend thapki. To bende naneno ga kagima inja adier. To kawuono tango na ni ng'ama timbe ne richo ahinya. Inokin mama na mano kan wadi. Baba, ng'atno mokonyo kano richo obe en jaricho. Make Tabuo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' nonro mar gazeto kinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Kaka pile nyakwara Ramogi Ajwang' wabedo kod thuolo mar nono gazet mar Daily Nation kachiel kod The Standard. Ka gazet makamagi wanono kod jofwambo. Okinyi makawuono ayudo thuolo makende mar bedo kod jafwambo marwa mar nyakalondo mar Ramogi. Mano Collins Okaka moda kaw godo thuolo makende mar nono moko kuom weche mabende omi peka e gazeta ariyo montire godo e studio kinyi makawuono. Kaka ichio nade okinyi makawuono? Achio maber Joyce. Amoro mar neni bang' thuolo malach. Osebedo ndalo mang'eny ahinya dweche wakwano dweche koro. Mano ne Ramogi kino wakwano nodong ndalo dit wadhi e yiero maduong'. Mo wasetieko kendo koro wachomo wantiere nyimdo mar Supreme. Sani to koro wakwano nodong ndalo dito jong'ad bucha abiriyo chiwo ng'eto margi. Kamano. Kata kamano wantiere kod gazet mar The Standard kod Daily Nation okinyi makawuono. Okaka kinyalo mana lero ne nyakwara Ramogi Ajwang' thuond weche mabende omi peke gazede ariyo gi okinyi makawuono. Mana kaka wachono wan kod oboke mar The Standard kod The Daily Nation. Kwa rango oboke mar The Standard wach momi kanyo peke na penjo makoro okinde mag Raila Odinga mabendo chwalo ng'ur mare kaluwore kod duoko mag yiero mokwedo e nyimdo mar Supreme. Koro penjgi mawinjo be ni gichiwo duoko ka luwore kod neno manye gichiwo ka gidwan mondo oruch oko duoko mag yiero maduong' ahinya to mano mar kom mar jatend piny Kenya. Koro ipenjo kane tough questions as Raila lays out case. Mago penjo matek. Mabende openj kod okinde abiriyo. Motel negi kod Martha Koome. Mano ogai margi. Hae kendo kwarango mapiyo piyo kanyo Daily Nation iwacho kaka okinde mayalo ne Raila Odinga kod jalupne Martha Karua nyo ochwalo e nyimdo no neno magigo koni owinjore koro tigodo mar neno ni duoko mar yiero maduong' e kom mar jatend piny Kenya oruch oko. Kanyo bende waneno kod jong'ad buche mantiere e nyimdo no maduong' kaka kumoting'o ogai margi Martha Koome, Philomena Mwilu, Njoki Ndung'u, Isaac Lenaola, Smoky Wanjala, Mohamed Ibrahim kod William Uko. Tano chak mana kod oboke no mar The Standard. Kwa chako kod oboke mar The Standard okinyi makawuono kiselo ne nyakwara Ramogi Ajwang' weche mabende omi pek. Oboke mar The Standard aneno kamalo kanyo bende gineno ka giketo kanyo kaka jatend piny Uhuru Kenyatta. Odiochieng' manyoro no nenore lela e kendo kuom telo machielo. Mane kinde mabende no dhi limbe e kadhoath nam chumbi. Mano e county ma Mombasa. Weche mag somo bende nitiere kacha kachiel kod weche mag tuke. Kata kamano ka wachako kod wach mabende
sani jo Kenya duto okete wangi mano wach mabende mar bura mabende sani iyalo e nyimdo maduong' mogik mapacho ka kwanyalo manang'io kanyo kaka gin moko kuom ng'ura mabende okinde mag Azimio la kata okil mar Martha Karua kaachiel kod Raila Odinga nochwalo e nyim doho odiochieng' manyoro. Mana kaka isewacho Joyce, nyoro janeno mar Ramogi TV kelo bura ni achiel kachiel kendo jofombo magwa mag Ramogi TV ogo tach kuno. Moko kuom weche mapek ma okinde mayalo ne Odinga kod Martha Karua nyochwalo e nyima do mar Supreme. Magi umiyo gikwacho ni duok mar yiero ni nyaka koro wito oko. Gikoni achiel kuom gigo ni duolo matayo duolo mar IBC matayo ne yiero e pacho kaendi ne onge kod winjruok e kindgi. Ne gintiere pogruok ma bende nonyenyore e lela kinyalo paro chieng' mane lando duoko mag yiero no Chebukati ne ntiere Bomas commissioners mamoko 4 ne ntiere Serena. Mano motel negi kod jalup Chebukati Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Francis Wanderi kod Irene Masit. Kamano. Mana achiel kuom gigi wacho ni ka duol matayo yiero e pacho kaendi onego bed ni loso kod duol achiel. Samara moro ma pogruok ntiere mano nyiso ni winjruok onge kendo duoko ma ichiwo kod jakom mar duolno mano Wafula Chebukati ok en mano ma okao pach jogo commissioners gote. Koro mano pogruok no kende nyiso ni duoko makamano ok en duoko ma huyanga. Ka bende wach machielo kanyo mabende okinde mag Raila kod Karua nochwalo kacha e nyim jong'ad buche 7. En wachno mar ni kwana mabende IEBC mano kotudore kod kwan mag jogo mano wuok oko ayanga mar luto ombulu. Kwan makamano no giwacho ni kalure kod IEBC kwan gwenyoge. Kalure ni gimano wach mokwongo opogore kod mano wach mogik. Kamano. Wach kwan kanyo nitiere kwan ma nitiere gwenyruok keching'e ni kwan jok mano ndikore kaka jolut ombulu kod jok mano wuok oko ma luto ombulu di chieng'no kigoyo kwan mano kaluwore kod okinde ma yalo ne Odinga kod Martha Karua gineno ni nitiere kaka chochni moro nitiere ka koro gidwa ni ochiwe ler tang'o momiyo kwandu ni ok donji kaluwore kod jok mano ndikore jok mano wuok oko gi jok ma bende masini no ofwenyo ni ma no biro wayudo korange ndhenyo koke kacha entiere jok mane masino tamore fwenyo nonro margi ne gintiere buk mane register matching chaendi kwan gi gwenyo wa kaendi achiel kendo kuom gigo ma bende ne giwacho ni nitiere chochni ne yor tudruok mane tiyo godo mano technology gikwacho ni nitiere kaka nitiere jok moko mane oyudo tiyo gi rot moro ma itok chiel ma gidonjo godo e dag mach mar IEBC ma kendo bende ne giloko ombulu kwando ombulu mane nitiere kaka ing'eyo ne yiero ma higa ni kani kar luto ombulu piny kacha ne nitiere form 34A mane kose kwano ombulu wacho ni Migosi Raila Odinga oyudo ombulu 500 ka William Ruto oyudo ombulu 700 kaendi Jawajakoya kamano Mwaura oyudo kamano to ing'iyo kwano ombulu gi to igo sei magi mantiere ka tigo picha tioro e mbui. To bende par ni form no mar 34 enonego bed ni jazo kod presiding officer ma bende ochung'ne kar luto ombulu kanyo. Gi agents bende ndiko ni an agent Collins Okaka na neno an agent mar duond bura ma ABCD na neno kamaendi ma koka chuoi koka kamaendi. Ka bende wacho ni nitiere jok moko mane gi ofungu moro mane ginyalo dogi gitiyo gi rot mometok chiel gidonje dag majni magi lok gigi mana achiel kuom moro kuom ng'ur mane gintiere godo choro yiero e county ma Kakamega kod county ma Mombasa e komno mar governor bende okinde mag Odinga kod Karua wacho ni nitiere kaka ne othiro kwand jogo johera mag Azimio
mano wuok oko mar luto ombulu. Gin giko mathoth Joyce ma bende ok dang wakwan gi gin ka wang'iyo ka luore kod oboke ni madhe sana giketo ka gik moko 11 ka bende giwacho kanyo ni atamalo 50 mar ombulu kimedo gachiel ma bende IEBC nolando godo William Ruto kaka jatend piny moyier. Giwacho ni kwan makamano nokotim e yo makare ka bende gin achiel kuom gigo kata ng'ur ma bende ne gichwale nyim do kanyo. To kata kamano toka jong'ad buche 7 go te nosewinjo kaka okinde ge noloso no migi thuolo mar seche 3 mar giduto mar mondo migi losi okinde kata jong'ad buche amantiere do maduong' mogik mapacho kae mabendo telne koda Martha Koome gin bende giwuok oko yanga mar penjo gi penjo mabende nyaka koro giduoke ka bende kaluore koda penjo kata achiel kuom penjo mabende Martha Koome no penjo okinde go tok winjo gigo duto mabende ne giwacho ka bende ne giwacho kanyo ni sani koro gidwaro ni jong'ad buche go omak kata omak ne Chebukati bura kaluore ni nochocho chenro magiere pacho kae aka bende giwacho ni kaponi bende openjo gini kaponi ging'ado bura ni jopiny odoge e debe to Chebukati onge kod ratiro mar tayo yiero makamano penjo ne ni bende wach makamano ok obidhi ataro mar pen chike mapacho ka penjo makamano ang'eni okinde mag Raila Odinga kaachiel kod Martha Karua sani koro giikore mar duoko iluongo ni Philomena Mwilu bende nopenjo ni en kinde mane manofwenyo ni nitiere pogruok e kind commissioners mag IEBC to bende no okang' mane manokao itono penjo makamaga ng'eni thuolo mano migi apa noromogi kendo naneno kane gindiko piny penjo mopenjgi kendo koro warito ni duoko mane ma ibiro chiw nikech ng'eni dogo kacha nyaka mi thuolo kaka nyo migi thuolo mar seche 3 mar chwalo ng'ur margi mar yalo e nyim do koro bende ibiro migi thuolo mar duoko penjogi ka gi yudo giduoko gichiwo duoko mabiro loko pach ma jong'ad buche gi kanyo mabe jong'ad buche biro tiyo go ni wan penjo mana duoko gi penjo kaluwore gi penjo mane jong'ad buche Smokin Wanjalo penjo Mwilu penjo Lenaolo penjo anayudo ni omiya duoko momiya nyalo miyo achalo chiwo kanyo max kata 70 ewi 100 enalo kamano kata kamano neno ka wach ni mar bura mabende dhi nyime e doho maduong' mogik mapacho ka en wach mabende omenya ahinya e gazedni mar The Standard okinyi makao nikech kata ka wang'iyo to boke mar 2 mar gazedni mar The Standard bende kanyo koro giketo penjo ama bende no penje jogo mabende no chwalo bura e nyim doho ka gikwedo loch mar jatend piny moyier William Ruto ka bende nyaka sani jong'ad buche 7 mago e doho maduong' mogik mapacho kae bende sani koro gidwaro ni olernegi kaponi tulo mano bedo e kar kwano mbulu maduong' mogik e pacho kae mano Bomas ne nitiere kaka ponono no chocho duoko ma bende no land kanyo kod Wafula Chebukati penjo machielo mochako piny gi ni ang'o momiyo commissioners 4 ka norito nyaka thuolo mogik ema giwuok oko gikoni wan koro duoko midhi lande no okwa yie kodo kendo noko kawo pachwa samane iriwo mbulu makoro jakom marwa dhi lendo kamano mago penjo ma ang'eni giko to gibiro nyaka penjo nyaka duoki koro warito no kinde gibiro chiwo duoko machalo nade to kapod wantiere mane ito boke mar 2 kae okaka okinyi makawo nitiere penjo moro kae mabende jang'ad bura William Ouko no penjo kacha ka bende penjo makamaga neno ka oboke ni mar The Standard oketo kanyo e yo makare ahinya makata nyaka Ramogi Tv mango nyio gazeta okinyi makawuono nyalo somo e yo makare penjo mabende no penjo kae en gik mage monego bed ni ing'iyo mar ponono chopo dwaro ka doho pok ong'ado bura kaluwore kod section 4 subsection section 8 subsection 4 mano mar chike mabende tayo weche mag yiere pacho kae gidwaro ni olernegi e yo makare gigo monego bed ni iketo kare kapok doho ng'ado parni section 8 subsection 4 mar chike magiere pacho kae mano chik mabende yiene okinde pacho kae mar ponono ka giyango ni nitiere chochni e duoko mano ka gi ng'ado bura ni okwan kendo mbulu to giyudo ni ng'ano mano lo e molocho oyienegi mar keto lokruok e duoko makamago koro gikawo ting' mar lando nachni kaluwore kod chike makamaigi
koro wan kod thuolo mar golo ng'eto marwa kotiyo kod chik ma kamaendi. Kaka isewacho ni penjo ng'eny ka nikech jang'ad bura ka jang'ad bura nen gi penjo. Isaac Lenaola ne gi malomo penjo madhi 7 kamaendi. Njokindu penjo 3, gin penjo mang'eny ma ok dang' wadonje sani te. Achiel kuom mago ma Smokin Wanjala bende no penjo ni ere kaka wanyalo tiyo kod kwanda tamalo mar 50 kod ombula achiel cha meda achiel cha mondo wang'e ni ng'ato oloyo. Penjo makamagi ang'eyo ni okinde mag Raila kaachiel kod Martha Karua nyaka sani koro wanyalo wacho ni gin okinde ma wigi otimo jere kotelnegi kanyo kod James Orengo ma en governor senior council to sani ben governor e county ma Siaya. Weche makamagi ang'eyo ni gibiro bedo piny kalure ni kweth ka kweth noketo okinde mathoth mar riwo paro kalure ni ng'ato ka ng'ato pono nitiere kod dwaro mar loyo bura makama e nyim do mak mana ni jong'ad bucha 7 ema sani biro neno kaka ging'ado bura makamano. Ka wang'iyo ito boke mar 3 okaka ka wadhi mana mbele mapiyo piyo. Asani bende pod gin mana weche gi magdo maduong' mogik kata Supreme Court of Kenya ka bende sani koro riwruogno mar Azimio noketo piny yorego mabende pono IEBC notiyo godo e ketho kata neno ni ombulu ok odhi mbele e yo makare. Achiel kuom gigo ikoni technology mano yor tudruok nitiere kaka ni donjruok godo ma achiel kuom kwadoko doka ite oboke ma mokwongo achiel kuom jogo mano jating dai mar Chebukati luongo ni Dickson Kwanusu ne nitiere kaka ne odonjore noyudo thuolo mar donjo dagmach mar IEBC ma ipenjo mane achiel kuom gigo ma okinde mayalo ne Raila Odinga kod Martha Karua okoni ni mar duoko gi ni chwalo gi dagmach mar IEBC to nitiere jok mane odonje nyaka bed ni nitiere chochni mane otim kaendi kendo giriedo kaka ne forms 34 ego ni loko kaka nyalo paro Julie Soweto nyoyango kaka nitiere lokruoge mane time e forms gi Philip Murgor bende no yango gik makamago. Koro magi gik ma bang'e dobro rango kaluwore kod penjo mano penji ka dobro rango ni to gigi be notimore adier enkech nyaka gibi chwal neno ka gisechwalo neno ni adier sama kama ne nitie ng'ama nodonjo kama endi tibiro penji koro kweth mabende kawuono mar Kenya Kwanza matayo mayalo ne William Ruto bende kawuono gin gi thuolo mar kwedo gik ma jo okinde mayalo ne Odinga ochwalo e nyimdo gibo wacho ni wan kaluwore kod duoko mane olandi kod Chebukati wayie kod duoko no kama gibro diero gigo te womiyo gi siro duoko mar Chebukati no gin bende ibro penji gi penjo ngien mano be nyaka timre koro kanye ma koro bura bro chakore kamano Joyce. Ato bende ka pod wadhi mana mbele ka wang'i to boke mar 3 no bende pod en mana wechego ma bende sani koro liekore ni nitiere kaka mbui kata mano system mar IEBC no bedo hacked kod jomaundu gino ma bende nyaka sani okinde mag Raila kaachiel kod Martha wacho ni mane achiel kuom wechego ma bende koro giyango kata gimiyo giwacho ni yiero mano tim kanyo tarik 9 dwe mar 8 higani nokotima e yo makare. Ka wadhi mbele kaka ito boke mar 4 pod gin mana wechegi ma bende timore mano e doho maduong' mogik ma pacho kae kata Supreme Court. Ka bende nyaka sani bende waneno kanyo koket kanyo pichni mag jogo ama okinde ma bende otelo ne kweth no mano mar wantiere kanyo kod okinde mag IEBC mano Chebukati amago kinde ma bende otelo ne Chebukati e doho maduong' mogik ma pacho kae wantiere kanyo kod okinde mag jatend piny moyier William Ruto kaachiel kod okinde mag Raila Odinga ma bende otel ne kanyo kod James Orengo. Ka bende nyaka sani koro jogi duto wanyalo wacho ni jakom mar IEBC ema giseyo kuom kelo chochni kata kuom miyo yiero maduong' ma higani nokobedo e yo makare. Weche duto kaka waluwo chenro manyedhi nyime nyimdo weche duto luorore mana kuom Chebukati ni mara obed lando duoko
ene mane omiye ting' mar lando duoko. To lando duoko kunyal lando duoko ka onge okoyiene commissioners mage ok gi wuo gi duol achiel. Obed system margi amaro mar server margi no. Nitiere jok mane donjore go. Ere kaka jogi no yudo thuolo mar donjore gi server mar IBC. To bende kae bende giwacho ni sani koro giseyo jakom mar IBC Wafula Chebukati mar yierore en owuon ni obed returning officer maduong' ma pacho ka mak mana ni ok no yiero jalupne gino mabende giwacho ni korka korgi ne gineno ni en ataro mar chik kata mar pen chike ma pacho ka kendo korka korgi maga inya to okinde maga Raila kachiel kod Martha gidwaro ni doho okawne Chebukati okang' mager kalure ni nochocho yiero mar higa mar 2017 to yiero ma higa ni bende gilieko ni nochocho kendo yiero makamano ok no dhi mbele kaka onego bed ni dhi mbele. Achiel kuom kinde mano Zarnabanu Jean Mohamed nyoko ni Chebukati mokwongo okono obed ni sani enia office onego bed ni osegwe tao. Mar ariyo okonego yiene no chako ta yiero mora mora e pacho kae. Mane itoboke mar abich. Mare itoboke mar abich. Kaluwore kod kaka no tayo yiero ni onge kod chia onge kod osenyiso nyao osenyiso nyao ni gigi duto te tek mano miye chal ka gima nopusore e lwete ka ok nopusore e lwete to notiyo kodgi marach ma koku e ataro mar chik kaka jakom mar duolo mar IBC kamano aka bende piny kanyo kapod wantiere itoboke mar abich mano mar gazeti mar The Standard okinyi makawuono commissioners ang'wen mago mag duol matayo weche magiere pacho ka IEBC sani koro kwayo doho mar mondo mi kik winj gigo mabende iwacho koda jakom mar IEBC kata chief mar IEBC mano Wafula Chebukati mano commissioners ang'wen mayande opogore e paro kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati mano moriwo jalup jakom IEBC Juliana Cherera, Commissioner Justus Nyang'aya, Francis Wanderi kachiel kod Irene Masita. Kabende sani koro giwacho ni system makamano kata system mar IBC no kotigo do yo makare. Kabende ne waneno kanyo mana kanodong mana seche matin ahinya to ilando duoko negi pogore paro ka giwacho ni gin gionge kod ting' moramora e duoko mabende no som kanyo kod Wafula Chebukati. Achiel kuom kinde mayalo negi Mansur nokoni ne onge nogiti Chebukati ne tayo duolni e yo moro ma wacho ni mudho gino mane giwacho ni en opek yani ne taugeta yor mudho moro ma un papa no setim gimoro oketu elerenta kochakore kaendi wadhi okang' mano wadhi kawo koro duoko sebiro kama endi koro wago kogno wakolo it duoko mano biro gi gin mago mane owuok mwalo polling stations kama ochwalo e server marwa to begi chal kiching'en mano nyaka ne riu jo commissioners gite mondo bed kanyakla kaendi chal kagima Chebukati no wege mudho osimone gitaya koro gini gik moko tich dhi nyime to gin oko oriw pa okaw pachgi mana achiel kuom gigo mabende koro okinde mag mayalo negi kotimo Paul Muite okoni chiku itu ne gigo ma Chebukati kono nyimdo kawadhi mana mapiyo piyo kaka itoboke mara uchiela mana ka ne ang'eni in bende odiochieng' manyoro ni luwo ahinya weche mane timore e doho maduong' mogik mapacho ka koro kineno kaka oboke ni mar The Standard ondike kae ni en gino mabende nomiyo okinde moko ochwero luya ahinya to mano Kil Willis Otieno mabende ne nitiere e nyim doho kacha ka bende sani koro gilebole nyaka gino miluongo ni Inky Pinky Ponky paka mielo disco Willis Otieno en achiel kuom okinde mabende nyaneno kaka ne chwero luya kanye koro oyalo e nyimdo inyalo paro ni Willis Otieno motelo ne yiero maduong' en achiel kuom jago no mane nobedo jalup achiel kuom jogo mane dwaro laro jatend piny Kenya mano Jimmy Wanjigi kata kamano no gido thuolo mar chope debe kendo koro gikone no achako neno kaka en bende en kod lonye weche mag mino wache nyimdo kata yalo ma achiel kuom gigo ma bende sani oganda jo Kenya koro ni edho oganda jo Kenya ahinya ten mana kaka nyo loso e nyimdo kod mijingo kotemo lero ne do gimomiyo duoko mag yiero mahigani gin mago moko nego
opuodhi kendo tigodo kaka yango jalo manolandi kaka jatend piny Kenya mondo gikono chamuma. Ka bende wacho ni yiero ma higa ni jopiny ne ntiere kod duola mak mana ni mbui kata lony manyasani ema nokao ting ponono ntiere kaka giwacho ni nitie lony manyasani ema oloso kata otiyo mopogore kod dwaro mar jopiny. Ka bende nyaka sani giwacho ni servers go mag IEBC ponono ne ntiere jomoko mane donjo kacha moyiene gi donjo kachiel kod jogo ma ok oyiene gi donjo giduto ne gidonjo server no mar IEBC kendo ne gichocho moko kuom duoko mabende ne oseket kacha. Weche mabende nyaka sani podi iyala hinya e nyimdo ka wadhi mana mapiyo piyo kaka okinyi makawuono kapoka watiko nonro mar gazet. Piny kanyo bende Okiya Omtata mabende en achiel kuom jogo mane ochwalo ang'ur margi e nyimdo kacha ka gikwedo duoko makama. Sani koro wacho ni ji moheo 1.6 ne oluto ombulu margi tok ka ne oselor kuondego mag luto ombulu. Gino mabende nyaka sani wacho ni nomiyo duoko makamago ok obedo e yo makare. Okiya Omtata en nokili bende nyocha oyiere kaka senator e county ma Busia. Okoni ma en ranyisi ne ntiere kaka yor tudruok hanyamano teknolojia mane itiyo godo e chwalo duoko mag yiero gi. Ntiere kaka Joyce gini e yo machuok wach maduong' kae ne momi peke bura ni nyaka sani en yor tudruok manotiyo godo e chwalo duoko mag yiero. Nimar okinde duto weche magimiyo pek ni mana kaendi kata kineno itoboke mar 7 kanyo en mana IEBC servers ema ilose jating dai mar chairman mar IEBC jakom mar IEBC Dickson Kwanusu ne ntia kako donjore forms mane chwalo mag form 34A. Kwanusu wachore kando kindigi wacho ni ntiere kaka no go koguno ma okolo i forms 1743 ng'at machielo Abdi Dahir Abdi bende no donjo server mar IEBC mokolo morango forms 659 ineno pek mar wach nyaka sani luorore mana server kata dagmach mar IEBC ma ka wach mar Omtata ni bende ji 1.6 gi jogi nok inyal yudo gi ni ne kano oselor kar lutombulu kuonde lutombulu ni pod ne giriedo nikech kuonde lutombulu nolor sapaga chiel gin ne gilutombulu e yo mane dog mana nyaka bede ne gidonjo ne tie kaka ne donjo kod ne gidonjore e system ma ok ne gine mana gilutombulu ntiere ng'at mane ntie kamoro kanyo ma en otimo mana tijini okaka kata ka wang'iyo kata ka wadhi mbele itoboke mar 7 kae par ni bende nitiere kuonde ma bende doho nogolo chik ni okwan kendo ombulu nyaka sani nitiere kuondego ma bende oseyangi ni nitiere chochni e moko kuom forms ma bende ni kwano odiochieng' manyoro ne waneno ka kweno makamano ne timore aching' Forodha House ma bende ang'e ni chenro makamano nomigi seche 48 mar kwano kuonde 15 ma bende doho nochiwo chik ni okwano ombulu makama. Ka nitiere kuonde moko ma bende forms makamago ne yudo koko jazi weche ma bende nyaka sani wanyalo wacho ni ponono gikelo malingling kata ginyalo golo oko ponono malingling moko manotimore ka jopiny kia kata kamano weche makamago nyaka sani wang'eyo ni biro wuok oko e lela kendo biro ng'eyo adiera koti kod yor chik makare kaka dwarore. Kaka isewacho no kuonde lutombulu 15 go ne giwuok e kaunti ma Nandi, Kericho, Mombasa kod Nyandarua. Ka nyaka sani manyo maromo sanduge 14 nyose yaw ma okwano ombulu ma onuo kweno mar ombulu mane oluti kuondego. Kaka mana kaka lero no ntiere forms mane yudo ni ojazi to yani okogo kogno to chik mari matayo yiero pacho kaendi eni koseluto ombulu apisas matayo yiero mag IEBC nyaka ket kokgi wacho ni returning officer ma
kar luto ombulu ma kama indi na keto lweta agents no keto lukok gi kanyo kamano mondo ng'e ni jok mane tayo chenro ni no neno kendo puodho ni duoko ma ichwalonwa gi gin duoko ma gin mag adiera to ka koro ka form duogo ma ok okete kogono mano nyiso na ng'eno wuok kanye akabendi wacho kanyo ni kalure kod polling station mano ma Majengo Primary School mano polling station 2 nitiere mano e county ma Mombasa nitiere form 34A mabende ne oyudi mabende noko jazi to nitiere e sanduku kacha weche makamagi bende koro nyaka sani kelo penjo makoni kod kocha kalure ni kata kamano kabendi mano ok no jazi to nitiere machielo mabende noket e mbui mar IEBC mano kata portal mar IEBC mabende yango ni nojaze magi weche maponono chochni mabende nyaka sani wanyalo neno ni osechako nyiedhore lela kata kamano ka wadhi mana mapiyo piyo to boke mar ochiko kae okaka ka wawere kod weche mabende otudore kod bura mabende iyalo e doho maduong' mogik mapacho kae ito boke mar ochiko wach moro kae mwanyalo wacho ni en wach malit ahinya akalure ni sani kono nitiere family kata familia moko mabende yudore e county no ma Kirinyaga mano e kar ndak Ndindi Ruku mano e county ma Kirinyaga manyaka sani koro ka joge gi otho kata johera mag otho to ginyiewo mana gunia mar shillings 50 kende gi iko godo ka koro giwacho ni dhier emomiyo gitimo kama en wach malit ahinya ni mar otek kech kineno ki picha no koro ka donjo kuomi maber gunia kao gunia gi ringre ng'ama osenindo tiketo gunia to ibole buru to weche rumo kamano jogi wacho ni chenro mar iko ng'ato kao mana dakika 20 kende to gisetieko gimoro kata ni iluongo pastor jadolo moro biolem ok timre koro gini nyocho omako wang' achiel kuom MCs mancho yiero maduong'ni kano wido muya ni ntiere rawera mowito ngimane to ichano mar kano ringre mare kar yiero mare mogik to ikano ringre mare mana kiketo itiyo kosoyo gunia emane kano yudo muya makamata wacho ni apana we achopane kaendi modhi ong'iewo sanduk moket e ringre jogi osekawo ngimani mana kama gima kawaida to ok ni gihero dhiere moketo gi kamano akabendi jotelogo no ojiwo mago jodaka e gwengego mar mondo mi ponono gilos welfare groups moko ma ponono nyalo konyo gi e kinde mag iko aka nitiere jahera mar gi motho gino mabende nyalo miyo giwere kod wach makama kalure ni ka wang'iyo ahinya to anyuola marwa wan kaka jogo mabende ponono dak e pinjego mag Afrika jomoko omiyo ga luor jogo motho ng'ato kosewito ngimane to nego bedni ikowe kopo mare bedo e yo makare inyiewo ne sanduk kacha jomoko nyiewo sanduge ma bechgi ng'eny ahinya nengo ne odhach ahinya midhier to ma gima itero mana e bwolo kaendi nikech mano koro imiye luor mare mogik to koro ing'eni kaka jogi familia makamagi ka onge kod yuto malong'o gin familia ma ochan ma kata koro dhiere ma ochan ma ok ni gihero koro pare ni gunia maslin 50 gin gisetieko chenro ma kamago en wach malit ahinya kata kamano wantiere kod geno ni gibiro winjo jip mabende omigi kanyo gilos welfare groups mabende nyalo konyo gi e kindego magiwito johera margi nyenye to jotelo makono bende onego konygi e yo makare ka wawere kod wechego mabende opogore kod weche mag siasa ito boke mar 11 kayo kaka asani koro duol matayo weche mag penje pacho kae nek sani koro gisegolo ayanga timetable mano mabende biro tigodo ne penjgo mag CBC ka achiel kod penj mag KCPE ka achiel kod mago mag KCSE mabende ibiro tim mano e giko mar higani ka bende kaluore kod timetable mabende gigolo penjno mar KCPE biro timore kochakore chieng' tich abich tarik 25 dwe mar 11 jopuonjrego biro timo rehearsal margi kaito penj gibiro timo kochakore chieng' wuok tich mano mar tarik 28 dwe mar 11 ma en chenro makoro seketa yanga kod apisa maduong' ma duolo mar NEC David Njengere mabende okwayo skunde duto mondo oneni gi download nikech piny mag CBC gi koro ing'eni ichako gi chon koro udhi download jopuonje madongo go dhi download penjgo mondo gine ka ginyalo chako gi mapiyo koro gikoni
jopuonj madongo kata skunde ni kod thuolo nyaka tarik 9 mano dwe makoro wadonje ni moro mondo gidhi gichopi kuonde mag Nyasaye ko bed cyber kata kun gi fizu mar lab maru computer lab moro mar skundu kanyo u download godo penju gi mar CBC gi mondo koro uchaka timo penji gi giwacho ni maendi kaluwore kod kaka gisechano chenro kaka somo mag chalo kaka art and craft mago kaka ng'eyo kaka watimo gi kanyo goro chwecho agulu gi ni kandi koro magi gik magibro timo kech ng'eni koro penj kacha kuse download bro ng'eni ka idwa ni jopuonjre ochwe agulu jopuonjre omin tol gik makamago koro mano gin gi thuolo no nyaka tarik 9 mar dhi gi download page go. To bende pa ni jopuonjre go mantiere grade 6, mantiere grade 6. Monego be ni kosetimo page no mar grade 6 to nego be ni gidhi e junior secondary school kata secondary school madundo mano e grade mar 7. Ka bende kilese makamago sebed kigero. To jopuonjre go mantiere grade 6 biro timo page go kata gibiro bedo assessed e page no mar Kiswahili, English, kwano, home science, agriculture, science and technology, creative arts, moral and life skills, kachiel kod physical and health education. Gigo duto monego be ni gitimo kinde mopogore opogore. Ka bende wach kanyo ni nitiere kaka mano mar physical education in the learners. Ka bende kanyo nego be ni gicrawl kata gimol gi tiengi kata gigo abal kata gichikore tol. Mago gik mapo nono sani weche gi mag CBC okelo manyien kendo biro no ka penjo kalore ni mae penj mokwongo mide time pacho kae e bulai manyien mar somo mar CBC. Warito mar neno kaka jopuonjre ponono biro timo to ka gisetimo penj margi mabendo nego be ni gitimo e pacho kae. To penj maduong' en ni downloading penj gi kaendi skunde adi mabiro yudo thuolo kata ne kod teko kata teku moro mar download nikech ng'eno wan gi skunde makata cyber kende Joyce mondo we kata gi school cyber kende kuma ng'e dhi chopo mudangu download gigi japuonj do nyaka ng'ad kata nam samoro idho kata gari nyamburko mondo dhi ichope kuma inyalo yudo kata internet kaendi mapek ntiere. Atoko pogore kod mano penj mar KCSE mano mahiga ni bendi biro tim kanyo kochakore tarik 2 mano dwe mar 12 mano chieng' Friday mabende gibiro chako timo penj gi mag KCSE pacho kae. Pani penj go mag KCSE gikawo ga thuolo malach ahinya kopogore kod penj go mag KCPE mabende itimo e pacho kae. Okaka kawadhi mana mapiyo piyo kendo wach machielo matimore itoboke mar 12 mar gazeni mar The Standard. Sani kod nitiere report mabende otim kod FIDA Kenya masani kaluore kod nonro margi. Sani koro gigolo ayanga ni report makamano sani koro yango ni nitiere counties moko mabende no choche ratiro mar joma mine e kindego mag yiero kata odiochieng'no mar yiero makaluore kod report mabende FIDA ogolo. Kabende nyaka sani gise achwalo cases 157 kama bende mine no choche ratiro margi odiochienge 7 ka jidhi e yiero kod toka yiero mabende notim e pacho kae tarik 9 dwe mar 7 higani. Ka kuoma cases 157 go mane oroche ratiro mag joma mine 8 ne otimore odiochieng' mar yiero. Ka county ma Kitui ema nikod kwan man malo mag rocho ratiro mag joma mine ahinya to kotenore kod wachni koro irocho gik moko machalo kada koka bembo gik machalo kamano. Ai county ma Kajiado to ne irocho ratiro mar joma mine ma koro ko yudi ka in ng'ama miyo to igoyi kata inyi moro ma ng'ato dwa neno ni nyaka oweyi gi gadhola moro kuomi. Mago notimore county ma Kitui kod Kajiado. Taparo ni Joyce magi gik moko ma okonego bed ni timore higa ma sani wantiere ni piny matinde piny osechiewo ma kineno ka gigi pod timore to ntiere midhiero moko ma pod IG ma odak e county oganda gi pod kaloe pok gineno ntiere kaka wanyalo wacho ni pok gineno ler moro
To kata kopogore kod mane county ma Siaya bende nitiere wachno mar cyberbullying. Bingeni kopogore kata bembo, kopogore kata kod goyo ng'ato modong alama. Nitiere kaka jomoko be ichocho garatiro margi kokalo e yor mbui kanyo. Ka bendi wacho ni chenro makamano ne ng'eny ahinya e county ma Siaya e kindegi magiero. Weche makamagi bende wang'eyo kata ponono wanyalo mana bedo kod geno ni ponono jopiny inyalo med tiegi mar mondo mi weche makamagi kik wuoge kendo e kinde mambele. Kalore ni yiero en gino matimore pacho kae tok higni 5 ka higni 5. Ponono yiero mabiro mbele kik wane weche makamagi ichocho ratiro mar joma mine. Ponono nitiere jomoko ma weche makamago nyalo miyo kata ngimagi mambele koro ok dhi mbele e yo makare. Ka piny kanyo bende ka watiko gazedni mar The Standard okinyi makawuono nitiere wach moro kae ma bende omako chunya ahinya okinyi makawuono kaka ka bende nitiere miyo moro ma bende nyaka sani koro entiere kod lit kaachiel kod kuyo akalure ni nitiere kaka notero nyathine e kuondego ma inyalo tere nyathini in kaka miyo madhi tich iluongo kuondego ni daycare. To kosetero nyathine daycare kacha mane hango mare mar tero nyathine e daycare kacha to toke kodoko mo nyathi to koro romo gima iti en gima lit ahinya. En gima lit ni mar mondo mi kaw nyathini mikete lwet ng'ato ni pirna nyathina ni ka ngochopo sama kama indi abiro kawe. Nyak bed ni isetimo nonro moro matut ahinya ming'eyo chal mar kanyo, alwora makanyo, ing'eyo ni arita mar nyathini ni makare, chiemo mango chamo, yani ikete lwet jalo ma in goro gadiera ni ok nyal hinyo nyathini. Koro ka iduogo idhi tich kiduogo iro ni nyathi koro ngimane onge en gima lit ahinya. Kata kamano wach makamano nyaka sani pod itimo ne nonro yo makare mar yango adiera ni nyathino no wito ngimane e yo machalo nade kalure kod kanyo mabende notere kata daycare mabende min gi noweye gilieko ni kanochopo gimoro kanyo kar saa 10 ma midhiambo ne gimiyo nyathino chak to tok mano nyathino no dhi nindo to kochiew kendo kata kamano ang'eni obila biro timo nonro makare mar yango gino mane ponono nyalo kelo to mar nyathino matin ma en mana jahigni 2.5 kende. Okaka ka waketo tenge gazet ni mar The Standard wamula ne mana gazet ma Daily Nation mana mapiyo piyo kinyi makawuono. Gazet ma Daily Nation bende ito boke mar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bende pod gimiyo mana pek weche gima timore do maduong' mogika ma pacho kae. Ka bende odiochieng' makawuono ema wabiro neno ka okinde mag jatend piny moyier William Ruto biro chwalo duon gi gin bende gibiro loso e doho kacha ka koro gin be giwacho korka korgi kaka giparo kaka yiero no dhi mbele kalure kod duoko ma bende yande gichwalo e nyim doho. Kamano. Mana wach ma mi pek kaendi kaka isewacho no nyaka chopi ite mar aboro. Adwa ni wang'ie wach moro ma bende ka wanyalo mana cheko gode ito boke mar 10 mar gazedni ma Daily Nation. Bende nitiere wach moro kae ma wanyalo wacho ni nyalo kelo buok moro matin kalure ni nitiere jago moro ma bende okoler nyinge kalure ni nyaka ok nyal ket nyinge e lela kamano ka bende sani koro olieko ni KDF ne otimo ne pim mar pimo ka entiere kod kute magayaki ataro mar chi kata atar nok giwinjore kode kata nok ochiwo pache ni ayie tim na urupim makama apar ni jago ni mana kaka asewacho gazeti mar Daily Nation luonge ni Emmanuel kata kamano mano ok nyinge mar adiera owacho ni nomor ahinya e kinde mabende noseyudo barua ni en achiel kuom jogo mabende obedo kod hawi ni ondike tich kod KDF kane gisechopo kacha osemiye nyaka gige tich duto kendo oikore mar tiyo yo makare. Ka kochopo tielo mogik to koro imiye barua ni koro riembe kalure ni oyude ka entiere kod kute magayaki kendo koro konyal dhi mbele kod tiyo kanyaka sani koro odwaro ratiro mare. Nikech ing'eni ogolo ka sigana kaka ne kaka ing'eyo chenro mar chopo ka riwruok kod kinene jolweny kaendi en ga chenro mabor iringi udhi opimu idonji udhi tiegruok gikone to koro iyudo imi report kisedonjo ni itimo ni pim makamaendi to ikone ni
To bingeni pim makama okaka en pim no mana kaka iluongega kod dongo en voluntary. En gino mangato chiwore ni ayie pimauru. Nyaka sani koro jago ne dwaro ni omie thuolo odogo otiek tiegruok mare kod KDF kendo mar mondo mi en bende ondike tich. Ka bende wacho ni dak kod kute magayaki en gino ngata nyalo dak godo. Mano ok ochuno, ok onyiso ni koro mano giko ngima mari. Inyalo dak kata kin gi kute magayaki to pod ngima dhi mana mbele. Okaka neno ka samarwa mano miwa mar nonro mar gazeti oserumo kinyi maka mita nitiere wach moro machielo momako wangie gazeti mar Daily Nation kapok watieko. Weche thoth koro saya thuole maonge. Maneno mambo ni mengi masani machache. Koro ang'o wamake makagi kanyo konkech kaka wang'eyo ni sani wach momi pek pacho ka endin mano mar bura mantiere nyimdo mar Supreme. Kendo kochakore saa 3 kendo wadoko achiel kachiel e do mar Supreme. Wang'eyo ni to kawuono kwethno ma iyalo kinde ma yalo ne William Ruto gin gibro chwalo ang'o e nyimdo ma kage siro godo duoko mano ilando mano yango Ruto kaka jaloch yiero maduong' ma higani. Erokamano ahinya kaka kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ibi wanon gazet mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard ka nyakwara Ramogi Tv gazet momori okinyi ma kawuono inyalo dhi e chiro inyiew kalore ni kawuono omi pek wechego ma bende pod dhi nyime kod timore e doho maduong' mogik e pacho kae kama bende iyalo bura mano makwedo loch mar William Ruto kaka jatend piny moyiero. Odiochieng' ma kawuono kango chopo kanyo saa 3 mar okinyi okinde mag Ruto bende biro yudo thuolo margi mar twak kata mar bilo wacha e nyim doho maduong' mogika ma pacho ka kamano nyakwara Ramogi Tv gi kanyo yiena mar mondo mi akaw yoyo matin mondi tok yoyo marwa nyawadwa Sharon Ong'aw biro donjo kod twak mokwongo e chenro mar rupiny. Kik idhi mabor. Yuda Matingu Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Request and it shall be given. Wangni wakelo ne request kende yani ni yoro text, yoro message. Number ma studio enaria deka uchelo nono. Ma entie dero. The house of Rumba. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Enyewe jana tupenda sana mzingi. Imagine kupeana mnia jusi wako mjamu, ateswe na anyurie juu ya mbogi. Man, ka hiyo si love ni nini? Unajua ile siaka mimi naweza toka mtu akinishoni dedi juu ya watu. Jaribu kunishow hivyo uone. Ni viding to brejin. Enyewe ja, we ni mso. Unatupenda like nobody's business. Shikilia uzito. Dial *811*340# to get Lavia Jar. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Chenro en penj laktar kakale Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu mataye na Ruth Otieno. Yani jukuge masane gimor mana ka gingi kwelo ji to gimor kikwalogi. Huyu ni ndugu yangu. Hapana ndugu manade.
data nita video call. Mkona paka network huko. Airtel 4G my friend ni kama oxygen, iko kila mahali. Hata simu nataka kulaistimute again. Experience our expanded 4G network. It's better, faster everywhere. Get an Airtel line today. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Niliitwa Githeriman 2017, tukaenda State House na bibi yangu. Nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu. Na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia wa Kenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo, kod mor nyadiriyo. Yud magite chenro mopogore opogore. Tum Dagmor, Ngeso ka Ngeso, Sang'wen otieno. Tiedero, Ngeso ka Ngeso, Sapaga chelo dhiambo. Ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, Saparo dhiambo. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, Sang'wen otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Cham olembe mang'eny, alode, bende modh pi moromo. Mae biro miyo pien dendi pichni. Nyakoro mgajua nganeno kanyo kaen dakika 38 tok sa achiel mar okinyi. Kamoro mora mintiere machiegni e twak mokwongo e chenro mar okinyi. Nyinga en Sharon Ongao. Mathoth pod medo timore kor gwenge bupogore pacho. Kama thoth bende po setimore kata mne kinde mose kalu nyakwara mgejuanga. Oduche makawuono bende ng'ur pod idhialo e doho maduong' mogik e pacho ka. Kapar ni ng'ur makamano iyalo gi okinde abiriyo. Mago jong'ad bura abiriyo mantiere doho maduong' mogik e pacho ka. Kata kiero Supreme Court. Oduche makawuono bende kaono romo sadek mar okinyi. Chenro makamano dhi chako ayanga e doho maduong' mogik e pacho ka. Mabendo bro kele kubabu
bedo kwa kilo ni chenro makamano achiel kachiel. Kopogore gi ng'ur mabende nochwala e doho maduong' mogik e pacho ka mano mar pingo kata kwedo yiero mar tend piny Kenya mabende jatend piny Kenya moyier masani wang'eni William Ruto. Ng'ur makamano kapod dhi nyime doho maduong' mogik igeno ni chieng' wuok tich mano chieng' tarik 5 mar dwe mar 9 jong'ad bura 7 mag doho maduong' mogik kotelnegi gi Chief Justice mapacho ka Martha Koome biro bedo ka chiwo duoko ponono ni yiero e lemo mar tend piny Kenya notim e yo mahuyanga kata oyo. Katika mano duche makawuono nyako Ramogi Tv adwaro mar mondo mi wanon siasa. Wiwa kik wil gi gik matimore kor gwenge mopogore pacho ka. Nyaka sani wang'eni governors 45 osechamo muma kendo gisechako tiyo e counties mopogore mabende ne oyiergi. Ariyo pok ochamo muma kaluwore gi yiero mabende noyiergi godo machiegni. Yiero madundo mabende notima e counties ariyo e lemo mar governors. Yiero madundo makamano bende notime e kar chung' od bura 4 kanyakla gi wards 2. Kokamano nyaka gisani governors 2 moyier mano moriwo governor e county ma Mombasa mong'ere kaka Abdul Somad Nasir pok ochamo muma en kachiel gi nyawadgi mabende noyier e county ma Kakamega mong'ere kaka Fernandez Baraza bende pod irito mar mondo mi gicham muma mar mondo mi gidhi nyime kod tije magi. County ma Kisii bende nwaneno kata mana Simba Arati mabende osechako tich ka bende koro kinge mago duto to nyako Ramogi Tv biro bedo kwat wake e chala mar siasa ka. Okinyi makawuono kan kenda antiere gi jonon siasa 2. Mokwongo antiere gi Nation Odongo mabende ma ok en yango mare mar biro e Ramogi TV. Nation arwaki ni machiegni. Saron. Atia ber. Erokamano kendo machiegni ahinya twa. Kopogore gi Nation nyako Ramogi Tv bende antiere gi Steve Owino. Steve Owino bende ma ok en yango mare mar chopo e Ramogi TV. Steve Owino arwaki ni machiegni. Ichio nade? Ichio maber ahinya. Erokamano ahinya. Arwaku ni machiegni kata kamano duche makawuono ok daher mar mondo mi watwak kaluwore gi ng'ura madhi nyime e doho maduong' mogik. Mano waweni okinde bende warito Chief Justice Martha Koome kanyakla gi jong'ad bura 7 mag doho maduong' mogik mar mondo mi gibichiwnwa duoko mano juma mabiro. Igeno ni kabiro romo chieng' tarik 5 nego bende gichiwo duoko ponono ni yiero makamano notime yo mahuyanga kata oyo. Duche manyoro nwaneno kinde. Kokamano mathoth osetimore we wachaka gi county ma Kisii otia kendo bende noyudo thuolo mar neno video mar Simba Arati kaluwore gi wach mabende koro lieko ni nitiere moko kuom jotije ahinya e sekta mar wuoth e county no moko osebedo katiyo makare gi kata mana tije maggi bende gisewacho ni nitiere ghost workers jok michulo to ok tie county no. Koko manya kwa Ramogi Tv we wawinja ne gima na Simba Arati ne wacho kapok wachako kata mana twak makamano. Mana kwa nyali yudo video ma Simba Arati kama nani uliose county ma Kisii kaluwore gi wach mano mar chudo ghost workers e county ma Kisii. Almost over a year, vehicles 82 against 256 drivers. But it's something I want an explanation. Because these people, 256, they draw salaries which is meant for development in the county. Waziri wa fedha yuko hapa, amekuwa akilipa pesa za comprehensive. But what you have been getting, it's a third party cover. Unajua, guys have been operating this county as if Kisii County is not part of this country. Kuja tuzemezane, tuongee, uniambie ukweli vile umekula hiyo pesa. Tukwambia tafadhali ile ambayo kidogo imebaki rudisha kwa county. Tumekusamea lakini hatuwezi sahau. Ama vipi? I'm told even at the county assembly, Garissa County Assembly, people, they're having them in their homes. Nataka akamatwe, nataka atakamatwa. Hizo gari zote, I'm giving instruction, lazima akamatwe. Haizi chukua gari za serikali ameweka kwake. Hataki kucheka na mtu? Pana. Ama mnataka tuwasamee, tutembee na wao? Pana. Wamekula ya kutosha. Kwa hivyo nataka niachie hapo. Mimi niwashukuru. Tafadhali mkienda nyumbani salimia mabibi zenu na mabwana zenu. Waambie na wapenda, na waambie tumeanza kazi. Wiki na wiki ijayo mtasikia nduru, msiogope. Hiyo nduru itakuwa ni ya kazi.
We will instill discipline. For human being to give positive results, pain must be inflicted in them. And we're going to inflict those pain. For people to be upright. Wale mnafanya kazi. Walevi ni wangapi? Weka mkono juu. Hapa mwezi sema. Shida ni insurance. Kama wewe ni mlevi, na nikipata that information, utawacha ulevi ndio uendeshe gari. We will not accept ukiwa mlevi uendeshe nini? Gari. Period. Ati gari ya county imepiga mtu. Hapana. I need to see the 200 and so drivers tomorrow at 11 in the stadium. Ama tuweke hapa. Stadium ilikuwa mzuri? Yeah. 200. Wote wakuje. Yule yuko hospitalini lazima nipate barua. Nyakoro Mugejwanga ticho semana chakore county Makisi mana kaka gavana Makisi Simba Arati owacho iwinjo kanyo kolieko ni nitiere derepe maromo 250 kod auchiel ma bende osebed ka ichulo kod sirikande county ma Makisi ka gisani gin mana gi nyamburko 80 kod 2 mana kachako kod nation odongo pachi kaluore gi wach ma bende Simba Arati olieko kanyo geche 250 kod auchiel derepe gin mana geche gin mana 80 kod 2 to derepe 250 kod auchiel. Erokamano Sharon, moko erokamano kuom chopo tich ma kawuono. Yes. Kadie gima timore e county wa ifara uwo e counties meke Kenya mangima mtie ku county ma jitie mai karanya inya neno ntiere gima ngado timo maneno to ntie moko mabende ji nie gi ngor ni ntie kaka telo kudhi maber ifara we kada mar Kisii kende Turkana county governor manyien moyier kanyo mano governor Lomurok mar ODM kano doje in hospital. In fact it was moved by tears. Late no work ne kono kaka hospital mar referral chalo ji patient on ninda onge kitanda kuno mala meke thieth to ada kuon gimoro ni tiyo maber mar ngato going forward neno reto go kinyisanie kineno ka county mora oyier governor manyien ka ada tigi example maro makaluo ntie ngur man sana moto bedo ni governors wag me kwa ko bedo ka tiyo maber ki compare gi kuone mamoko machalo kaka nini Machakos gini Mombasa gini koro en dokro chien moro ma ji neno to de ber ka ji neno ka peni sama manege donjo office ni even with a single first day mag bed office e ber ka waseneno kan ngano timo some crackdown moro ni oneno ntie moro mo fwenyo tada mi example mar county mar Kisii gima governor mag Kisii otemo no en ngama ongere e power siasa ni ngama ngat moro ma tije ber kendo kata kingiyo kata gima no tetemo reveal nise ni going forward kata mano donje maybe sector mar transport kende obo dhi kuna moko obo yodo ka lot of things ma ucha really happening koro wadan mondo mkondo mokao ni emono okao gi governors te mantik mora ma ujoa mondo at least the mbele mondo jopiny o service kod joma ne yier at least gima ne gigeno ni jogo no promise negi nikech governors masani ma bende koro donjo e telo mopogore bende gintiere kod tich mapek mana kama en kaluore kata mna gi gope ma bende nowe kod sirikanda counties mosekalo governors ma bende koro nosewuok e telo to karbana Kisii kende mana ne koro Kisii Simba Arati ofuono weche ma bende timore. Steve wino kani winjo kata mna Simba Arati gik ma bende no wacho di wach nango pachi kaluore gi wach ma bende no fuono amozi ni kwa Ramogi Ajwang kinyi to amor gi kaka Simba Arati ochako tich going forward we expect ni odhi mbele gi kaka ochako no to med timo maber nikech iyiero jotelo mondo mi gitine jopiny positions ogidonje mondo ng'ato acquire wealth mare to counties apart from Martin osebedo ka embezzle pes jopiny kwanza issue mar ghost workers ni Edo ka ng'ato kaka wacho ni geche gin 82 geche gin 82 and then the repe oingo 200 gi wiye koro oneno ka ntiere mismatch to ibro yedo ka sama koro idwaro head count ing'iyo ni ere jogi ibro yedo ka ginyalo bedo less than ji 100 to ji 100 gi bathe ichulo to okti koro magi gik monego bed ni
jotelo ka donjo office to ging'iyo kaka gitimo. Bende kaka wadwa temo wacho ni counties ma Kaluo osebedo ka ni chien compare gi counties mamoko e development. Koro wayiero jotelo mondo mi gikel difference. Koro sani gisedonjo office, wang'wa ng'iyo kaka gida chako tich. Kapani Simbarati oketo ranyisi makare kaka niwinjo nyakwara Ramogi Ajwang'a owacho ni chakre saa 5 mar odiochieng' ma kawuono odwaro neno derepe 256 mosebed kichulo gi kaunti ma Kisii gi geche 82. Winjo kanyo kawacho ni ponono ni nitiere dereva matuo, nyise ni nitiere otuo e osiptal mane onyise mar mondo mi confirm. Bende wacho kanyo ni derepe mabedo sibedo kata mana kamadho kong'o to rembo mtokni masiche mako wasewinjo kata mana weche mabende timore ni geche mag sirikand counties nyono kata mana ji. Aparo ni mano en wach makare. Koro saa 5 mar onyango odiochieng' ma kawuono ponono ni gibiro romo, wantiere gi reporters magwa, wantiere gi reporter marwa Crispina Otieno mantiere kaunti ma Kisii. Ponono ni gibiro chopo kacha nikech wacho ni geche makamago 282 nek bed ni itero e alap mar Gusii Stadium kacha. Mano kono romo saa 5 mar mondo mi otim nonro mar gima timore. To kopogre gi mano, apani Arati bende omako mana tich kamare mana kaka wacho kaka en governor e kaunti ma Kisii. Kopogre gi mano bende odiochieng' mar chamo muma bende ni winjo kata mana omenda manoket tenge gi sirikand kaunti ma Kisii $57 mar mondo mi ocham godo muma. Omenda makamano neno koduoko chien. Kowacho ni sirikand kaunti ma Kisii nitiere gi achiedh nade. Ahinya kata od thieth ma Kisii kata mana yedhe bende onge. Mano bende noduoko piny. Kendo king'iyo kata mana kaka ochako tich, kipimo kata mana gi governors mamoko dwa chango nation. Sharon, gima kichako wacho to in fact gimoro kon mondo nyier, gimoro bang'is ni mondo idhi adier, lakini kineno kata kaka nochako tich kaka mana kaka temo medo wacho. Ngeni odiochieng' maber ineno so okinyi. Gina apply to also ngama dhi tiyo. Ngama dhi tiyo dhi neno mana so okinyi ng'ane ng'a dhi tiyo adier. To kineno ka example budget ma ng'ato mi ng'ato 55 million. Kuri penjori ni yani mano kaka ranyisi. Mati dhi tiyo manang'o. In fact awacho ka sometimes ni if one time thuolo moro bro bedo nani mondo atel ne jomoko. Ok apar ka my focus will be much on pesa. Lakini king'iyo kata for example county mar Kirinyaga maybe around 40 something million. To an Waiguru wacho ni an adwaro only I said no kwayo 250,000. Is enough for mondo mi olos gimo dwaro. Koro ngene kineno kata for example kapo ni jotimo event, jomo kawe kaka ni mais opportunity nafas mar keto pesa mfuko ni. To onego bed ni gini en mar tiyo ne jopiny. Mogik joma donjo tich sani wacho ni pesa momigi ni gidhi donjo giyudo ka maybe jomoko nigi salary, okay, let me say arrears ntiere mar county mokadho, nitie gik mano gichulo. Tineno ka jogi kineno ka counties thothgi kopolo ologi to nitiere chieth nade moko miyudo ni samoro maybe jogi nitiere ghost workers, nitiere contracts which are also ghost. Ma jogi nitiere yore mang'eny magikawo godo pesa county mo onego bed ni kata pesa mimiyogi an sure ni should be enough for them mondo gi budget godo wisely nikech pesa mar county ongore tie moselewo. Onyalo deko ndiyo but finally nyaka chule. To kata mana kuom ranyisi nikech ng'ato nyalo kata mana penjo ni nang'o miyo ni omenda makamani keto mang'eny chien mana odiochieng' achiel. Nikech ka chuma na kuom ranyisi kaka kaunti ma Kisii $57 kaka neginane bed ni negitiyo kode. Nane bed ni inyiewo ne gavana gi jalupne manyo nyamburko madirom $33,000,000. Bende nitiere bero kata mana apise kata mana mekgi mano furnishing egundho inyiewo kata mana kombe manyien, mesni manyien, mano $6,000,000 bende nane bed ni itiyo godo e ute mano mar jalup gavana gi gavana makore furnish ne godo. Ng'ene magi jotelo modonjo manyiena kanyakla gi $10,000,000 koro mane bed ni itiyo godo e event mano nyasi mar chamo muma. Kineno kata mana wach makamagi kaka timore counties mathoth kata mana kineno osuptende e counties bende ne kata mana chal mag osuptende makamano. En gima ok ni kare mbele dhano kata mbele Nyasaye nikech ke yudo ka hospital kata kicheko for example hospital ma Homa Bay County kidhi referral hospital tiyudo ka kitanda kaka chalo hospital chalo kund dhok ma ng'ato dhiye mondo oyud chang kochopo kacha to gino weyo kiondu monyalo kata tho haraka. Gima jotelo nego tim nikech position ka ng'ato donje en a calling to nitiere be jok madonjo kanyo by chance. To kisedonjo by chance do something. Why expect ni
sani ji osechamo muma, nitiere ji loko office, ng'at ka ng'ato biro gi joge, nitiere jok manondik permanent, to nitiere jok ma koro nyaka wuogi mondo jok manyien odonji. Koro wang'iyo kaka maybe jomoko pok ogolo kokgi, nikech pod giketo joggi in different positions. Tapani onego gi move very swift, nikech ka owe joma chon mawuok ka bende pod handle serious dockets, nikech to ng'eyo be ging'e ni giwuok, pod ginyalo mess up. Koro wa expect ni jok mosechamo muma tich ochakre achaka, ka en advertisement kaka positions mag CECs, ministers, directors, whichever positions mag the advertise manyien. Auditing bonego bedni gitimo ging'iyo ni to how ere kaka gik mag inherit gichalo, to ere kaka koro ginyalo move counties gi from position mag intiere to the next position monego bedni gibede. Wan kaka jopiny wabiro mana medo keto wengewa kaluwore gi singo ma bende ne gichiwo ne jopiny, ponono ni gibiro chopo singo makamago kata oyo. Wengewa bende odiochieng' ma kawuono pod biro bedo e kaunti ma Kisii. E seche ma gavana ma Kisii Simbarati biro bedo katimo nonro mag repe kanyakla gi nyamburko e kaunti ma Kisii. Kotenge weche matimore ahinya maluoro gavana Sipachoka, wadhi ane kaunti ma Mombasa odiochieng' manyoro. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nodhi e kaunti ma Mombasa. Jopiny osebedo kara mana ka gombo nene. Ing'eni chakre ne bagi yiero pok Uhuru Kenyatta obiro oko e lela. Odiochieng' manyoro nwanene kacha kama nodhi romo gi jotelo e kaunti ma Mombasa. En mana ni nokoloso gi jopiny. Nation bende ne buok kuom nene. Oka buok kaina nikech ato anyalo an gi manyalo lero godo gima ne libe mare e bua ma Mombasa mean politically. Koro okabuok apari mano gima nyaka ti. Very fact ang'e maber nyaka no bin nikech mokwongo en ng'ama ne chung sana mondo mi at least komar governor ma Mombasa. Apani maybe ng'eni josiasa gin joma nigi interest. Koro en gi dwaro moro ni komar Mombasa governorship ni odhi ne Azimio ma is also patron of. Then kod ng'ine nitiere kaka iluongo ni bad blood between en kod jachung' mar Kenya Kwanza mano William Ruto ma bende noketo jachung' mare mano ni Hassan Omar, to ng'ano odhi yobe maber. Koro king'e kada biro mare ochiwo weche mang'eny. Wan onyalo nyiso niya mor kata gin loch moro mane jo Azimio through nini governor mar oyudo kom mar Mombasa. Nikech ng'eni ji ne paro maber ni koponi jogo odhi yiero to bini sani wan gi president elect mano William Ruto, to mano nyalo miyo sway voters. Ngeni kapo ng'ato the ground wacho niya moso kama area which is looked at as swing area. Ngeni Mombasa sama no bedo swing area, to ng'ato wacho ni sani ng'ani ida ni mondo bedo sirkal kod ida mondo bedo oko mar sirkal. Koro sama kan easily sway, but kinno ko modhi ada ma giro komno is a plus for them. Mario gimi nyalo ng'iyo about it, gini nyalo nyiso ni otemoro message moro ne team kweth moro machielo cha ni en duoko mar sirkal duoko mar ombulu manogo moyiere jalup ker mare mano William Ruto kaka ker moyier sani ok en gimoro ma nyalo buoge ma nyalo mone riwre kata bira yanga in public. Fact no kan was very much happy. Koro mood neno ngiso peace volumes ni geno ntiere mbele pod mor ma is still ready to combine with people yo ma yot sana. Koro mana chiel kum gima nyalo ng'eyo, lakini en gima ne ber nikech ng'eni ji mang'eny bende olni to bin ben yen kanye pach nitiere kanye gima dhi mbele dakwane kuwuoyo kata congratulate ng'ama no win ok owuoke publicly in a good place. Koro biro mare moso kopo bono mor o mean a lot to jok ma are nini into Azimio sana. Nikech porruok mar e kaunti ma Mombasa bende jopiny na geno ni odhi kata mana twa kata ka neno tipo kata manya kwaro mge jwang tipo ma bende neno ka ntiere TV ni kanyo. Jopiny na mor mar nene gimose na gigeno kata mana ne odhi twak kodgi. To Uhuru bingene bende aparo ni no tugo kata mana tugo mariek nikech mathoth timore pacho ka pok naneno kata mana ko wacho kata mana congratulations ne jatend piny Kenya moyier. Weche bende pod dhi nyime Supreme Court. En bende pok wawinjo ka owacho gimora mora kotenre kod ng'ur ma bende ochwale doho. Odiochieng' manyoro ka noromo gi jotelo kaunti ma Mombasa en odhi oyudo mana migago kod gi magawa moro. Apani gima ne president otimo en gima dawach ni nen timely, no pime sama kare nikech being in en patron mar Azimio ne ohead campaign mane ng'iyo kaka jakombet kata mang'iyo kaka jalup ne ok bed president. To bang' ka duoko nowuok ji ne temo penjo kuma ochung'e ka debe ni
ne giromo gotieno to wan gi gine ne giromo kodwa godiochieng'. Koro ma gima ne bende chando ji nikech odhi bang' lendo no to dogo ling pi. Koro ji ok yani ochung' kanye but ma koro nowuok oko ayanga mong'iso ni an kae kama chungi, kae kar tienda kendo kata body language mari neno ka obilong kanyo kendo ji ne mor. Kata Kenya mangima kata Mombasa kende Kenya mangima ne mor koneno ka koro owuok oko kendo nyiero manyiso ni samoro oseneno nitiere geno moro mantiere ma jopiny nyalo bedo godo. Ituo ni nitiere geno moro kata kamano duche manyoro koneno kowuotho kata mana gi jotelo makamago. Nwaneno kata mana chieng' kuom gi jatelo moyier gavana e kaunti ma Mombasa Abdul Somad Nasir kanyo, gavana machon e kaunti ma Mombasa Joho bende nitiere kanyo. Wang'eni warito Nasir mar mondo mi ocham muma. Kamano bende mano kela kata mane pinjo machielo yiero kaka notime e kaunti ariyo mano lemo mar gavana e kaunti ma Mombasa jal ma bende noyombo ma bende pod warito mar mondo moyo cham muma nochung kod otiko mar ODM mano Abdul Somad Nasir. Gavana e kaunti ma Mombasa bende kata mana campaigns kata mana kaka ne goyo nokoyota ahinya koso ni nene nade nikech thuolo mar namba 2 ne jal mochung kod otiko mar UDA mano Hassan Omar. Yeah, Coach Sharon, kopati ke wach mar nini mar jatend piny ka ne nitie Mombasa. Siasa koponi dangiyo gimoro madhi mbele kata mondo som gima dhi mbele ka kopongo ni ng'ato kowuoyo example case mar Nyoro jalup jat nini Uru okowuoyo koch gimoro mar lakini ing'iyo weche ariyo achiel en ni body language mati yani kaka ogine gi ji o relate gi ji. Mar ariyo Ken kama ji obede piny, look at the sitting arrangement. Ji obed kanye, jomage moluore. To kare even apply to wuotho, kan wuotho jomage moluore. Kino to jomoluore gin jok ma are aligned towards me. Koro mano ng'iso maber niya, en ng'ama miyo ji mbele ni yani geno moro nyalo bedo mbele kae, wabedo bedo kwe. Koro kwa bire wach mar geno kom gine kir res motimre Mombasa. Me better part of my time actually in Daga Mombasa. Koro kara in fact year ma 2017 no ida Mombasa. Karasani after that one, then I had some time before I moved to Nairobi. But ananga berni with or without as long as ni chimane Sonko no sagol obonini kaka okobdi beda chel kumujalar komar Mombasa governorship. Tanga berni mat is a very easy win. Not the very easy win to Azimio. Nini through Abdul Somad. Nine no ka sanonge gite ko kram note kumoro mariombo. Ata nonge yote. In fact jiwatu gani ngeni onge gima bill nyinge sana. Kwenye mokuongo Mombasa wangi kaka ni kama hotspot kara ni stronghold mar Azimio through ODM. Could then as Omar now the korka Ruto ken Ruto okay that strong in Mombasa. Then Maria kupo ichahingeyo anini Abdul Somad Nasir en ngama oae family ma wuon gi nigi nying nen MP mar ni mar Mvita kama koro wuode bende koro en MP to no tiyo maber koro ngini mano miyo malto mangen sana kata mara dek ngini aso kingiyo kaka en bende en ngama sobir kai NT elat mar serikal asa no mar in fact no be mana governor ni senator from 2013 to 2017 ba mana de lal osebe mana ko win but no chunga kata mane lemo mar governor to no komi kendo higa ni bendo chako chung kendo yeah bas ngene chungo pogore gi yene gi telo kuro winga ma kuro ntire kom ngene a sitting MP then ki da competing ngama is nenti ko mar serikal don no chung lakini no ko dio yodo be no ko chopo kada very close to being an ma we can call it this was a very close contest kuro donjo ma pan nyalo mi bedni obdio boost year mario ni wanyaro ngiyo ni no dio bedo join gi team from Sonko. In fact, Sonko nya gijalup mare kaka no gol ya debe ne gi throw their weight behind Abdul Swad behind Hassan Omar. Ko mano mi some a bit of milestone. Then Mario be nikichangiyo ni perception. Ngini ka poni jino the ground sani kor kwaso yero jalup jatend piny Kenya mano Uhuru ni Raila ni Ruto. Koro jonga ber ni mai ngama bedo ngini toji jingo okia sana gima de mbele moso wach mar court jincho jo moso lose of ni agino koro nyal re makoro Texas mono minga moso bedo kom goloko dio se bedo in line gini en gima de bedo fe mar Ruto. Koro ne bedo mayot ni sana mono mi osel ne ji out ni an adi bedo idi gola koro mi kana adi bedo ker koro yeru ngat moro ma at least adi tio goma yomo ko ber ko die ngo e opposition koro mano mi o bi reso di bedo that tight but still despite all those advantages ma jogo gote okumono gi bedo close in fact yes they have tried get time o di bedo that close competition lakini it is a good effort ni mano nyinso ni Mombasa is strong mar Azimio strong mar ODM
kendo jakom pod command a lot of support kia kwa from coast mar Kenya. To bende par ni kata mana ODM gi UDA ok kende ma bende nochung e kaunti ma Mombasa. Wantiere gi jochung mamoko ma bende nochung, kwan mag jochung 7 ma nochung e lemo mar gavana e kaunti ma Mombasa. Kaluwore gi nakeni king'io kata mana siasa e kaunti ma Mombasa mana kaka notimre loch, to sani koro jo ODM kata mana kwith mar Azimio ne oseyudo jatend gavana moyier e kaunti ma Mombasa wuok e duond bura mar ODM. Kineno kata mana kit siasa ma bende nigoyo e kaunti ma Mombasa, kata mana kinde mosekalo bende ninjo kweth ka kweth bende wacho ni yiero no nek beni itimo to ne ochor nyime, gima bende nokelo kata mana luoro mathoth ahinya ka niwinjo kata mana petition ngur ma bende Raila Odinga nochwalo. Nowacho ni kaunti ma Mombasa gi kaunti ma Kakamega gin moko kuom strongholds maggi, entiere gi johera mathoth ma bende wacho ni kaluwore gi okang' ma bende nochor godo nyime yiero makamano, dibede ni ne omiyo kata mana ji samuoyo mar mondo mi kik dhi lut ombulu. King'iyo ginene kaluwore gi perception mantiere kaka nochor kura ma Mombasa gi Kakamega. Ing'iyo ni Ruto jatend Kenya Kwanza gi UDA ne en gi interest maduong' e cities mag Kenya. Koro rumors nitie nyalo bedo ni nitie kaka ne giwinjore gi Chebukati mondo mi gi obed postponed koselande to jo Kakamega kata jo Mombasa koro nyalo ng'iyo ni koni ma sirkal nitie wagone ng'at ni kura. Koro mano was also a factor mane nyalo play kanyo mondo mi ging'i kaka ginyalo yudo those position. Daparo ni jowano lan sani kata king'iyo kaka ne gitimo campaign gi kaka ne ging'iyo line mar go kura, ntiere a level of seriousness mane nyalo neno. Nikech kata kuonde mane ntiere incidents mang'eny mar attempt mar kuo, nyalo bedo ntiere moko mane oslip in but majority ne girito. Koro mano is a plus. Gima chielo mabe nohinyo UDA Kakamega through Malala, ng'eni ntiere gimoro ma joluo luongo ni nyina, kata iwacho ni ma marwa, ma wuodwa, to jo abandu luonge ni shieno. Koro ging'iyo ni ma nyathiwa, but ntiere gima ne tent Malala mang'iso ni kwargi en jaluo. Koro mano ne keto Malala kaka jaluo. Koro mano bene factor maduong' makata nawinjo ka ogai mar ODM Raila Odinga be nowacho generali moro ni omondi Malala. Koro mano be waloya kowinjo ni ng'ani ok en ng'ato, to gidhi girigrugi koni idwa tugu kodwa. Koro apani mano be. Koro mano dipo ni noduone pi kata mana kwadonjo kata mene weche mag siasa kopogore gi siasa ma Mombasa. Parni Kakamega bende lemo mar gavana bende nodhi oyier kendo yiero madundo bende notimre kacha. Jaloch ne en Fernandes Baraza mana ochung' kod kweth mar Azimio la Umoja mane duond bura mar ODM. Kata mana king'iyo kata mana siasa mano ma Kakamega bende noridore nikech kata mana Malala, Cleophas Malala bende ok ni otintin, en bende otek. Malala nigi weight Kakamega nikech na follow kaka nochako gi MCA. Part of it no spend some time Kakamega. En very strong. Makata ka nobedo senator ne en a very strong candidate kendo ji nohere. Aparo ni ginene en sieno ni ema pano bage. Being in a wrong party and also not oyero battle ne wisely. Nikech 48 laws of power ing'iyo ni ntiere again law number dima wacho ni choose your enemy wisely. Don't mess with the wrong people. Koro apani no mess with the wrong people, and that is mani gima inyo career mare. Otherwise on a level playing ground en a stronger candidate ki compare gi Baraza. But ma kendo ngiso maber ni jo Kakamega pod gi hero Raila, pod gi hero ODM. Nikech kata kineno kaka celebration mane gitimo banka noselando Fernandes Baraza kaka jaloch. Ne en celebration maduong' ma gikwayo Raila mondo otawala Kenya. Nikech be Raila kodhi kucho ging'e Raila maber ni en Muluya wadgi. Nikech Raila wacho no owae ginene
lineage mar Nabongo Mumia mar Wanga Kingdom. Koro mano be ka gineno to Raila be en wuodgi. Koro it's a emosebedo matek ne kata ka nineno ka Mudavadi ginotemo ni gidwa ringo gi kaka mega gitere Kenya Kwanza to nobedo matek. Gise welcome Raila gi kaka one of them kendo gi believe aspiration gi gik ma Raila osebedo ka gorene. Koro ma temo ngiso ni teko mar Raila pok odwok chien gi lendo manolande lendo manolande gi Chebukati. Koro warito wang'iyo kaka court dhi amua wach ni court judges odhi ong'adi kacha be chala igo kura majority madhi carry the day. Ibiro yudo ka ji achiel ariyo moko dhi go for jomoko dhi go against. Koro koma pek ng'eny kanye madhi chunge. Scenario mokwongo ginyalo uphold kendo inyalo dwok ji e yiero. To jopiny to ne gombo ni kwana gigo maler mondo mi olandi onge tiende dok e yiero. Koro mago bende gin geno moko mabe watemo ng'iyo. But legally en either gi uphold kata ji odog e yiero. Nikech kata kidhi cheko database ibero malit makoro nya wacho moro marach. Tapani en gino show maturity for the first time ana kaka neno ga Cleophas Malala ange ga neno ng'at moro ma kata kaka wuoyo to ng'isi ni ng'ani ok en ng'at moro manyalo mais mature politically. Nikech ng'eni nitie wuoyo moko poni wuoto nego bed ni mana kanya nyawado wacho lwedo mopidhi okono bed ni iwe gi marache wiye. Then ben same wuoyo ngi ng'ama attack ni ng'ama chal nade. Nok nen ng'ama ka loso to en ng'ama pinyo ko chuno. Lakini en gima ber otime for maber ni wuok oko yanga kendo mo wacho ni oloye kendo yie gi loch ma dhi mbele. Koro en a show of good maturity. But ka king'iyo loch mare an anyang'iyo gino in two aspect. In fact ada ko ni mano ng'isa ber ni kweth mare miyo kata in fact wa narrow it down. Raila Amolo Odinga pod pek sana mano mano is in kaka mega ibo mar Kenya. Nikech kada de beni otro wait kada support mare behind Cleophas in fact and do in ma very early. But King of Fernandez Baraza nen candidate ma weak nino kada ku wuoyo ngen jioro gani ngat mo wuba strong ja ni mano koro ngat makoro is very strong a ground. But kino nen ngat mo is soft no wuo mos koro ngeni jiboero joma wuoza gin sana garaka gi nguvu kama kijana. Koro Cleophas add advantages mang'eny lakini despite all those John and Mono year in Baraza, but apparently it is because of support Raila enjoy and in Western. Then King Yobende jogi nom keto a lot of machinery on the ground. Nkechini neno jogi ne they were not campaign gi pesa mora. To King Yobende marka ya kwanza gen joma no yie marke mar tiyo gi pesa moro mi gi brave voters. In fact gino benoti mara Mombasa. Mami in fact the race was a bit tight. Ngeji mang'eny mano maki mo be lando Kenya Kwanza where negi miyo ji pesa chinga ma tiko mo ndiko kura ngane. Kura apani maga some of things manyalo miyo ji nyalo wacho ni the race was that much close. But apani win Mar Fernandez is and justifiable and give not okay reform maber team ne gin god he was in the right team kendo campaign negative maber nyaka the last minute. Then Mogik and mana still in fact kisi governor it was there as a super agent Mar Fernandez. Koro ngeni gene expect in fact got gene expect then tip kusa na mangen make mbolo bribery but kaka no donjo no it was not take time mare uwoto in each and every polling station onge ka if things are going sa mar kwano kura nenti on the ground joga tema koro manu ngeni kura in fact not tomorrow yo mal ler ngamal ogi rito kura in fact yeah koro manu begi malim ko poni ber moro wuke kor guy we pray ni mama to the same spirit majo azmio ojo kamoro me at least girit kura ki kwal kujgi sana ngini kwan makoro gore kanyen kwan mag namba di mantiere kweth mar Azimio to namba di mantiere kweth mar Kenya Kwanza. Mane gi mar bende jopiny bende na rita hinya kalure gi yiero ma adundo ma bende notimre chin tarik 29 mano chieng' wuok tich mar jumani. Nyaka sani koro warito Fernandez Baraza kanyakla gi Abdul Somad Nasir mar mondo mi ochamo muma mar apis kanyaka sani mana governors prangwen kod abich kende mosechamo muma ngeni chenro mar
chamo muma mar apis bende ang'eni koro ikore yo makoni kod kocha mar mondo mi giriwre gi jowetegi mar chopo singo ne counties mopogore opogore. Nyaka sani koro king'yo Azimio gi Kenya Kwanza, kwan mag governors moseyier Azimio gin 23, Kenya Kwanza gin 22. Giwere mana gi governor achiel kende. Mano nyiso nang'o? Parni sirikand county mano ma Taita Taveta gi mano ma Meru na giyiero independent. Mago koro gidhi gi independent. Wantiere gi Meru kanyo Mikai mong'ere kaka Kawira Mwangaza. County ma Taita Taveta na giyiero Andrew Mwadime mar bende no yiere gi independent. Koro momiyo ni namba makamago koro biro 23 gi 22. Kimedo gin 45. Azimio sani ngi 23, Kenya Kwanza nigi 22. Kwan dhi timore nada hinya Council of Governors ka. Mano ngiso ni isa lweny manogore ni nen close. Koro seche moko ne wanda main onjelo jagot. To aneno ko pasare okawo nembni mang'eny. Mano be ngiso ni kopo ni opportunity moro nyalo wuok ni ji dok to kik wanda kik obed underrated, kik obed undermined o ji ogo kwan maber. But ineno ka no oyudo governors mang'eny nikech UDA koka no ne giloso nyoro. But ODM osebedo for a very, I think the oldest party mas strong ma inyal nesani, apart from mamoko manyalo bedo ni old to they are not nowhere to be seen. Koro en a show ni en a tight race to bende aparo ni strategy ma samoro jo kane tiyo go maingo kon ngiso ni ineno ka kunde ma happen to be stronghold magwa ne gibiro ok ni gidhi yombo, lakini ne gibiro ni at least kata kuyombogi to kuyombogi ga larger margin. Giyudo kura mang'eny kaka koro gap mane naro ka Mombasa. Ging'iyo ni in as much as strong ka but at least we will come out with something. That one is not mano be gimoro moko nego bed ni bedo ignored. But going forward, we wangi development ke yero be seche moko wa miss ga the point mar yero. Samoro wangi ga ni en why do we vote? Angomiyo wa yero jogi office. Bende nena ni koro ni jo Arsenal lo jo Chelsea koso jo Chelsea lo jo Arsenal. Koso angoma is it for jogo kura. Mano is the biggest win mar vote. Wanyalo celebrate yes ni Azimio loyo, kata wanyalo celebrate ni jo UDA loyo, but at the end of the day ngama duong' monego bed ni win kogo kura en japiny maonge gi pi, japiny maonge gi ndara, japiny maonge gi chiemo mochamo, japiny maonge gi ohala, japiny maonge gi tich. En monego bed no win ka jogo kura. At the end of the day ng'at modonjo kacha cha ben en ng'at ma gima baro wiye ni ere kaka jomogo na kura gi ere kaka giyudo chiemo ma next, ere kaka gisemadho breakfast koso breakfast, ere kaka gidhi yudo lunch. Mane win maduong' monego bed ni wang'iyo kuom jotelo gi. Koro jatelo moro amora modonjo once no se yieri koro kibini in jatend ng'at manodong' jok manogoni kura, jok manokogoni kura ki jatend gi apana. Kisedonjo kachacha koro in jatelo mar jite, ing'iyo ni ere kaka inyalo keto yath osiptal, ere kaka inyalo loko ngima jopiny. Aparo ni ka wachako ng'iyo that angle to wabro bedo different society going forward. Apa ni paro ma ichiwo Owino, paro makamano ber nikech sani ok go mana siasa ni kweth ni olo kweth machielo. Aparo ni paro ma bende jopiny bende nego bed ni goyo bende en ni jatelo ma bende wayiero, obed jaod bura, obed governor, obed senator, bende obiro kelo lokruok e yor dongruok ahinya ne jogweng' ma bende giwuoke. Kopogre gi mano bende kata mana king'iyo kombe ahinya od bura maduong' ma pacho ka wantiere gi od bura mar Senate kanyakla kata mana gi king'iyo kata mana kwan mag governors, kweth mar Kenya Kwanza gi kweth mar Azimio gilore mana matin. Mana kaka ne sing'isi ni kwan mag governors Azimio oloyo Kenya Kwanza mana gi governor achiel, nikech Azimio nitiere gi governor 23, Kenya Kwanza nitiere gi governors 22, wantiere gi independent 2. Kopogre gi mano Senate, kwadonje Senate to koro Kenya Kwanza oloyo Azimio gi kwana mag senators, nikech Kenya Kwanza nitiere gi kwan mag senators 24, Azimio nigi 23. Parni kwan mag governor senators gin 47. Dhi bedo nade e od bura maduong' mano mar Senate gi National Assembly?
Asante sana Sharon. Ada chako wach mar governor post momiyo Kenya Kwanza nigi in fact nitie wach moro ne wachore ni gin mang'eny molo kata Azimio nikech nwang'eyo nitie joma odi camp mane lemo mar governors lemo mar governors Meru governor Kawira nowuok odhi donjo join kweth mar Azimio nochungi independent and then bende governor ma Wajia Mandera mano mar Ali Roba mana kamano tingo jod bura berio kabisa negidhi mage join MDG bende wantiere godo kotel negi David Ochieng exactly koro ngeni nitie switch moto bedo between nyaka ne tim yero nyaka sani momiyo koro kelo mix up ma ok nyanga ber ni ngama koro nitie malo lakini kinge ko mar ni National Assembly Azimio no wukne gin gi aya number koro ko bende nitie joma odhi okaw bang' gi kweth moro to then tikara yiero mo cheko no kendo yudo two more MPs mano keto wabedo malo zaidi Senate it is clear mano MPs adek nikech jokups ga gin ariyo gi wipe achiel kibir Senate yes it is true gintie malo but Senate ngeni ogin ga involved sana which make management make county maybe gima ginyalo input pur menya dwar kuomgi and maybe pass budget pass budget but most likely things todo gig moke team National Assembly koro kapara gino nyalo bedo sana pek ne team mar Kenya ni mar Azimio kibira maybe in governance todo gi ai Kenya kunini ai Azimio but most likely inti jomo koma most switch but at the end of the day ngeni an gima paro ji dingio ni kopo ni ji didie maybe yiero mar let me say council of chair mago gik moko te jogi pod rito ni yiero mar president dede kanye koro kuponi osebira yanga ni Ruto dhi bedo ker to still of course odhi bedo gi apan because obviously dhi no kan ti jomo nyalo dhi influence mondo miyo join camp mare kweth mare ka nene mai kama sirkal tiere man is very obvious koro dhi ngato gi koko mang'eny maybe e bunge okay that much impactful gima duong' en kama sirkal kweth ma sirkal ae mogik kweth mar Kenya mar Azimio kinyo kata kaka weche dhie code though we can't tell now but we hope maybe the nyalo dhie dok yiero kendo or maybe whichever way it can be able to become to the pod dhie dok wacho ni loko nyadhi bedo ng'ato nyawacho ni an kwa John kweth nikech mai koro sirikal dhimiyo okonyal wacho sani ni iri kara ere kweth madhi kawo maybe council of governors ere joma dhi tele National Assembly kora ngapa ni maybe Supreme Court ni block a lot sana what ni maybe rumo no makoro wacho ni lokruok nyalo bedo mano to kata na chieng' wuok tich nikech igeno ni Supreme Court gibiro bedo ka giyalo duoko mag ng'ur ma bendo sechiwdegi chieng' tarik 5 ma ni chieng' wuok tich mar juma mabiro makoro wacho ni jopiny orit chieng' wuok tich ponono ni jatend piny Kenya moyier ema koro broland mar mondo mi ocham muma kata wan pod warito mana pod neno ka nyalo kenyo gwenyruok ka hinya e kwan mag namba makamage nikech parni kata mana kweth mosedar wantiere gi UDM mano mar Ali Roba gi nwaneno David Ochieng ni kata mana gi kwan mag independent makoro riwore Kenya Kwanza ponono ni samoro William Ruto kata mana ji doke yiero ang'o ma kendo biro timore kendo gichaki dok kosango mae kwan mabede koro gore ka gwenyo kata mana jopiny yana tim kata yiero madundo chieng' wuok tich nyaka sani kwan mag karod bura kata chung'od bura 4 ma bende koro ning'iyo adek Azimio nosekawo kopogore mana gi Marungai mantiere kaunti ma Nakuru kama bende Raymond Moino Yombi ja UDA bende manoloyo kanyo king'iyo kata mana mamoko Kacheliba gi king'iyo kata mana Pokot South Jokups nokawo king'iyo kata mana Wiper bende nokawo Kitui Rural ba influence to nitiere kuom ng'ama oyier president ka ng'ato bedo declared president kata Raila mo bedo declared kata nitiere kweth mantiere Kenya Kwanza madhi lokore dhi ire nikech ji dhi ng'iyo ni ere kaka wanyalo yudo konyruok nikech ng'ano oselandi koro there is no other option koro ka wadwa yudo konyruok ne jowa maybe in one way or another nyaka wabed close with ng'ama ntiere in power emo mineno ka MDG gi Ali Roba gini noringo gidhi e Kenya Kwanza nikech ne gineno ni kanye ma kama ne presidency osedhiye koro ji temo align themselves ji onge ng'ada beti koyo jomoko be wacho ni ginene iluongo nang'o kata onge ng'ada bete kech gi koyo
koro maka ya moloko to gimbe koro giloko koso nango nikech sani ben kata mana kweth nyaka bende bine wang'iyo kata mana kweth mosedonjo kata mana riwruoge mamoko kaka mamowuok kata mana e Azimio la Umoja king'iyo kata mana kweth mano mar MDG nantiere Azimio, UDM nantiere Azimio, to bende nitiere kata mana pend chike matayo kweth ka kweth. Ere kaka inyalo wuok e kweth ne kidok e kweth mamoro cha. Nikech kidok kacha bende ibro wacho ni un pod un kaka jo Azimio, kata mana ki list kata mana nyinge. Andi Robert okata nowacho ni en nokondika ndika gi kweth mar Azimio la Umoja, en monyalo kwan, en mar Kenya Kwanza. Koro pod warito winjo. Kaji dhigo kura e parliament ok dhi ng'eni go nango kaluwore gi manisaini en either by secret kata ng'ato declare kamogoye to mano gima ng'ato biro timo independently ka osedaro dhi e Kenya Kwanza kata odaro dhi Azimio koro kata wach ni en ng'ato kumodhi tere kura cha en mong'eyo nikech gini be dhi play seche midwa yiero speaker seche midwa many deputy speaker kata ka nitiere critical or crucial bills ma the sitting president nigo gi interest obro whip jogi be seche moko osebedo previous parliaments yudo ka MPs nigi kech ma gimbe gidwano yukne gi jamna koro ka ja ker kata ng'ato nigi bill moro ma dwa mondo bed passed yudo ka kidwaro given number ikoni un koro wan gi this number to one less gi number makama koro imanyo jok minyal yukne gi jamna mondo gigo kura mondo gicheche pass koro mano bende is a factor manyalo play ka luwore gi whoever is ng'ama ratil dhi nindo kuome kom mar ker mar Kenya. Apani kwan mar namba kata mana kagore dwa ng'eni majority mano kweth mag jogo eko mang'eny e od bura gi jogo eko matis apani makoro pod gore kata mana ka e seche mamoko jomoko dar koso nango nation. Taro ng'eni ko luwo chik adier mar wach ni po luwo chik tineno ni mondo mi ng'ato join kweth moro ka ji chomo yiero nyaka join at least 3 months kapok ombulu chiemi go ombulu no then kida wuok kichik nyaka wuok at least tok dweche auchiel banka otelanja nini ng'amo yombo to kineno mana tok yiero to kineno sani koponi ji odhi kata mana e National Assembly ni ida yier speaker to then ing'eyo ni kata kweth mar Kenya Kwanza nigi ji mang'eny molo kweth moro to ng'eni mano ok mon ng'ato ka okuche nomiyo maybe kata yiero speaker to speaker en ng'ama kweth mar Azimio ok nya mon ja Kenya Kwanza mondo miyo ka ombuche mano ok ng'iso ni mano ko di camp ni official ng'eni jogo be ng'iyo niya mondo mi jogi kichik en ndio lakini tek sana mondo mi impeach ng'ato on that ground then Kenya kai kata Kenya kende siasa mostly siasa in fact this rule mar siasa kata gima ji like tweje siasa enya en interest en idan mondo at least giricha ber mari yani karimo ber maber e gimina nene mobi to joma move gi moso gen joma no dong en kan tia we have a good number example koro mar yene ogine Nyanza nti joma wuok kana gise dong to koro gibiro gidhi mabe to negi jok dhi gi jogi gene interest mari ema gidhi savo koro movement marji yes in fact everything just interest koro then bende ngama bedo jalup ngama bedo ker bende en gi tek mang'eny sana mondo o influence numbers kaka chiel kum nyalo kono gini ni kapoke ko in fact ko ginya join team mara ibro bedo frustrated or ka ok join team mara wabro ensure ni okay na chiel kum ntie gima ginyalo ng'ado ma you may know inyange kendi lakini okuyo jo ng'eyo mabe they have very many ways mondo mi giwachi ni ng'ane en ng'ama kama yet ni okin ng'ama chal kamano koro influence ber inya timre yo mayot mondo mi ng'ato John ka kweth moro mondo dhi e moro to mana be mogik parliament in fact nino kaka last year kana ji ntie bunge kana ikadho chike moko MPs gi wuon gibiro le ayanga ma giwacho ni gine dhi kar ne giro mecho ma megi ma yukne gi jamna koro ngeni peta be ji jati goro mondo mi ogino o influence number koro number kan gi moro mali sana kingie ki biro ko mar influencing bills gima duong sana en ni ing'eyo ni ere kama sirkal tiere ere jatend ker mar piny mar Kenya kara gine sirkal mora mora koro from that one jibro line towards luwo kama ber tiere
Mago duto te warito neno nikech romo mokwongo nego bed ni ibago machiegni ni romo mokwongo mago mag jod bura mar od bura mar 13. Romo mabende nego bed ni ibago kod jatend piny Kenya. Nego bed ni luongo romo makamano odhi kanyo to pedho oboke mano gazette notice mar mondo mi romo makamano timre nikech jod bura ma oseyier mabende nwanene pacho ka moko kuom gi bende ni seneno karamna kochopo e od bura maduong' ma pacho ka kinyiso gi ni nego bed ni timo kama itero gi alwora mar od bura. Koro pod warito romo mar gi mokwongo mane bed ni jatend piny Kenya luongo mano mar mondo mi jod bura ka gisebedo kacha oka koro gibiro yudo thuolo mar yiero speaker mano mar od bura maduong' kanyakla gi mano mar senate. Ang'eni bende siasa bende pod gore e kom mar speaker ka ng'a biro kawo kom mar speaker kaka manya kwa Ramogi Jwang'o wakaw yo matin kon waduogo wabiro duogo gi twak makamano kik dhi mabora. Wuond kod andhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywag malitin. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya sasa. Ka joma moko geng'o joma giero kuom yudo rem. Hera mar anyuola medo mana loyo. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno, mana Ramogi TV. Tiyo gi sukari mang'eny e del nyalo miyo ibedo kod lak matowo kod pek mar del mokalo alama. Niliitwa Githeriman 2017, tukaenda State House na bibi yangu, nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia wa Kenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Nyako Ramogi Jwang'o machiegni okang' mar 2 maen twake chenro mar Rupinya neno kanyo ka en saa 2:33. Parni duchi makawuono bende pod ng'ur pod dhi nyime yalo ng'ur kotenre kod ng'ur mabende ji 7 nodonjo ne godo okenge mabende piny Kenya notimo godo yiero mano ng'ur mar jatend piny Kenya mano moyier William Ruto kama bende ji 7 nochwalo ng'ur makamago mar mondo mi othich oko dwaro makamana. 2 kuom gi koriwo David Mwaure kanyakla gi Moses Kuria ng'ur mage nothich oko gi doho maduong' mogik e pacho kaindi. Koro en geno maro ni kono romo saa 3 mana kaka odiochieng' manyoro ng'ur makamani biro winj ayanga e doho maduong' mogik e pacho ka bende odiochieng' makawuono okinde mochung'ne William Ruto gi Rigathi Gachagua kanyakla gi mago mag IEBC biro bedo kaduoko penjo kaduore gi ng'ur mabende nochwala odiochieng' manyoro. Koko mano biro bedo kwa teri achiel kachiel nyaka e doho maduong' mogik ponono ni chenro makamano biro chako. Kata kama
kamano gisani pod wadhi nyime gi chenro mar nono siasa chal nade kor gwenge mopogore opogore. Wang'eny nyaka sani mana governors 45 ma bende osechamo muma. Gisani siasa ma bende pod gore en siasa mar kwana mag jood bura mantiere e od bura mar 13. Kweth ariyo ma bende wantiere godo madonge pachoka, mano mar Kenya Kwanza gi mano mar Azimio la Umoja. Kwan kata mana namba makamage chalo nade. Kata mana kwang'iyo e od bura maduong', od bura mano ma National Assembly, kwang'iyo mar Senate, bende kata mana kwan mag governors namba owere mana matin. King'iyo kweth mar Kenya Kwanza gi mano mar Azimio la Umoja, nyaka sani kwan mar jood bura mawuok e kweth mar Azimio to nawacho ni olo mar Kenya Kwanza gintiere 165. Kenya Kwanza na gintiere gi 159, sani gintiere gi 160 banka na giyudo kar chung' od bura mar Rungai. En mana ni gwenyruok pod ntiere mana kaka nation ni wacho ni jok mano daraka bende pod gintiere Azimio kata Oyo, kata mana kaluwore kod chike pod gintiere kacha donge. Koko manya kwa Ramogi Jwango penjo ma bende pod penjre kacha pod warito mar mondo mi jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mar mondo mi obag romo mar 13 e od bura maduong' mar mondo mi jood bura ochokre kacha mar yudo thuolo mar yiero speaker mar National Assembly kanyakla kod mano mar Senate. Kanyo bende makora wacho ni siasa koro dwa gore nikech e speaker mar National Assembly, par ni speaker mar National Assembly kata mana od bura maduong' ma pachoka enema entiere gi teko mar 3 bang' jatend piny Kenya, jalup jatend piny Kenya koro ng'iyo speaker mano mar od bura. Naneno ka Kenya Kwanza nosechwalo nying mar Moses Wetangula, governor moyier e county mano ma Bungoma. Bende wantiere kata mana gi Azimio ma bende koro debende gidwaro Mbadi koso gidwaro Kalonzo Musyoka, mago bende siasa ma bende pod igoyo ka. National nokigila. Sharon, iwacho kuom chik pod wan gi nawa mang'eny to gini pogore gi go kura nikech ng'eny kura inga sichi inyalo wacho ni in Azimio to dhi go kura na ng'ato oko nono. Koro apani an gi paro moro maber sana ni apani jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta dhi bagoro mar 13 Congress ni mano od bura mar 13 to ko court oseamua ni case dhi nango. Eri ng'ama dhi bedo, eri ng'ama waneno ka gine chomo ne ema dhi bedo ng'ama dhi kawo kuom telo mar piny mar Kenya. Koro kanyo to kanyal ni mondo kadang anapani weche sana pod omakore gi wach mar court ni mabendo kanani mondo wuoye wiye mang'eny kich mago ng'ene wakili makoro wanyalo miyo thuolo mondo obodo bemo meni kata okwalose kata mane widoji makawuono apo kada wuoye in fact na kada joma agi kokola online wacho ni amera gigi wadhi ka wang' ni ni omera warituru giene court do mondo miyo gene wano kwan lawyer. Kopogore kata mana gimano bende koro kata mana kaka National osewacho apani kata mana ni pod irito mar mondo mi yanga kapo ni ng'ur manochwal neno ng'ur mowinjore kata Oyo, mago duto te nyaka Ramogi Jwango ibi ng'ad gi jong'ad bura 7 mantiere doho maduong' mogik e pacho ka kotelnegi gi jang'ad bura maduong' Martha Koome, wach ma bende pod dhi nyime e doho. Warito chieng' wuok tich chieng' tarik 5 mar dwe mar 9. Ya gwenge te ng'iyo judges mag Supreme Court gima gidhi amua kaluwore gi case. Be ng'iyo kaka jo Azimio present case margi to IBC gi lawyers mag President elect William Ruto bende present case margi. Koro bang' mano to gibro amua nikech rumors be pod nitiere ni mara ker masani pod dhi bet IBC bro bedo reconstituted nikech jok nyal dhi go ombulu gi commission ma osebedo beda jokuoge ayanga. Nitiere ji ng'ur mang'eny ji ok dwar dhi go kura kendo ka Chebukati ema dhi rito kapo nono ni ji odok e go ombulu. Koro mago bende gik ma at play to systems onego bed ni wabedo gi systems matiyo kaka piny kata bed county kata bed national government kata bed independence institution machalo kaka IBC machalo kaka judiciary machalo kaka parliament and even the executive. Onego bed gi system matiyo to jok ma waketo head of systems gi bende onego waket jok wang'e ni gin jok ma nigi integrity to gin jok ma bende gi principle manyalo uphold the truth. And then nitiere bende challenge ma wan godo Kenya ka onego bed ni wang'iyo ni to ka ng'ato mi position machalo kaka position mar Chebukati mar chairman mar commission mar IBC kata ka ng'ato kete position mar judge mar Supreme Court. Jogi ere namba chelo nego wang'i ka waseng'iyo
their records, wang'iyo kaka their credibility, kasto wachak wang'iyo kendo ere kaka motivation mimiyogi, to gi ere penalties ma ka gidhi against the truth and subverting the will of the people, ere repercussion mantiere and that ngene ntiere bende kaka independent institution ni bende seche moko affect outcome magi kelo ne jopiny nikech they are hiding, gipondo behind the independence to gitimo gik ma are not right. Koro ntiere bende kaka koro ne do create ombudsman chayo no kena bad idea kanoti kode e yo makare nikech judges gi sani gin ji abiriyo to ka ji ang'wen onindo kor Ruto to mano nyiso ni kuno kanya mane gima jo Kenya dhi dak godo. Koro ere ntiere mibadhi bende ng'eny Kenya, ere motivation jogi ichulo gi mshahara machalo nade, packages mage magin go as long as they are doing the right bura to gibiro ng'ado kaluwore gi ng'ur mochwal gi kata mana kaka okinde bende biro loso doche manyoro bende nwaneno kinde mochung' ne Martha Karua gi petitioners kata mana jogi kuma bende nochwalo ng'ur ka bende naloso kacha Willis Otieno gine bende niwinjo kata mana kana twak kano chugo nyaka wero odiochieng' manyoro. Koro odiochieng' makawuono idhi dwok ng'ur ma bende nagichiwo. Koro jong'ad bura pani bende kata mana ka ng'ado bura gibiro ng'ado bura kaluwore bende gi duoko nikech sides te nyaka winj. Sides te nyaka winj nikech ok gidhi nindo ni koro gin gi jo Azimio be ok ginyal neno ni koro gin jo Kenya Kwanza. Gin onego bed ni gichung' e diere to ging'iyo kuma ratiro nitiere. Ka ratiro nitiere ni William Ruto noyombo maler to giamua ni kone modhielo. Ka ne nitiere ratiro ni ok oyombo maber to gidhi mano koro iluongo ni nitiere jurisdiction margi wan mano koro bakia. Gin ema gidhi amua ni gini based on how case is presented, this is my outcome mar case ni. But wan koro walemo and we are hoping for justice nikech ka dieri owuok it will be just. Justice or can justice can marry kendi. Kata ka nyawadwe motimne justice, it is still justice. Koro ka justice en mar President elect William Ruto ka oyud ni no yomba dieri to miye justice mare, lakini ka no oyude yo makare to jo Azimio oyude ngo oyud loch margi. Mago dutote waweni jong'ad bura abirio mag doho maduong' ma pacho ka bende parni mano ka bende timore gibiro bedo ka giwinjo 9 petitions. Mago dutote kana giriwo petitioners ma bende nochwalo ng'ur magi. Koro kata kana kani winjo Martha Koome kana lose romo motelo ne chenro mar yalo ng'ur bende ni winjo kanyo kana o list kata mana gik moko chiko ng'uro chiko ma bende gibiro bedo ka giwinjo e doho maduong' mogik. Bende parni mano katimore bende kweno pod dhi nyime e kar jot mar Forodha House buore Nairobi kama chiegni gi doho mar Supreme kanyo kama bende nochiw siem mar mondo mi doho maduong' mogik ma pacho ka nochiwo siem mar mondo ochako kwan kendo polling stations 15 kuonde luto ombulu 15 kunde luto ombulu 15 makamago nwantiere gi gwenge mantiere imbo mar piny Kenya, Masawa, mano Nyandarua, kanyakla gi gwenge mag dho wadh nam chumbi. Mano bende okang' ma bende pod timore, duoko makamago bende gibiro bedo ka gichiwo ne doho maduong' mogik mar neno ponono ni yiero makamano notime yo makare, yo mahuyanga kata mana uya. Keni nation intiere gi paro mora mora kaluwore gi mano kapok wadhi gi machielo. Erokamano Sharon. Mana kaka nawacho okaga mondo ngeni sani ji wacho ni Kenya nigi lawyers million 20 out of 50 people. But nitiere ngeni grounds mane Azimio okelo ng'ur margi ne gin kuonde 9. In fact achiel kuomgi en mar ni kopone bago yiero mit mode godo e county ma Mombasa kod ma Kakamega ka nyalo bedo gi effect etanot mar jomo go ombulu ne ng'ato mane gi yiero. Koro ngeni gi to ng'eny ndio but ngeni wanyalo agi kaka jomo ng'eyo ka lakini many court layman's language koro lakini ngeni court mong'eyo ka gidemo lakini angi geno moro ni justice koponi jalup ker masani Ruto oyombo kama kare en gima wakwa mondo ji obeda gi kwe wayie ni mano kaka notimore gima pod bodhi mbele. Same applies to kuponi Raila no beno yombo kata benti tiere ukora moro no tim. To pod en mana kwa mondo at least justice ominga ma odeserve lakini mti fili moro ngisa ni yiero gini nyalo bedo ni
acha chance ng'eny sana mondo mi obed nullified but mano kata ng'wana wuoyi mano kipacha mano koro kipacha koso in achiel kuom okinde mikwane mbui milion 20 mikwane anyalo bedo achiel kuom Sharon nikech mbui sane kedhi kila ng'ato en mano kilu mana kaka isewacho kila ng'ato oseng'iye mano oseng'iye kok mano jopiny bondo bolre bende gihorre nikech kata mana kinendo kata mana okinde kaka twak e doho kacha kila ng'ato nitiere gi okinde mage bende gine ma bende ne gichiwo ng'ur ma kamago koro warito winjo ka ng'ur ibiro tieki yala duoko biro bedang' ji joma notwang'o usi marambulu kaka mara ni girwakaro maka kikudi ka girwako kata maporo nowe magi kafundi gidhi gikawo usi girwako kabisa kata ka duoko bedo korwa kata ok obedo korwa mano rwak law nikech hopefully geno to pod nitiere walema and then whatever outcome bende wabed ready to accept nikech Kenya pod dhi mbele, ngima pod dhi mbele. Ngima oxygen ok dhi chung whatever the case, but ji pod yweyo to wabro ng'iyo kaka wanyalo go wabro ng'ada ora ka wachopo kanyo. But chances to ng'eny ni gini idhi gwe oko. Chances to ng'eny. Mano kilo machielo kendo. Mano okilo mar mbui national. Steve no ng'adi. Okilo moro bende kae wacho niya. In fact nting moro wiye ne wilgo ni kele point maber sana. Kwen ma dhi mbele sani for the house. Yes, ngeni la obvious ntiyo joma ngeni adier mar wach pok jiong'e sana. Ji kod pok wacho ni obedo kamae. To ngeni thoth joma kweno kanyo ntiyo jomoko manyalo be ni wang'eyo. Kata maybe jo media moko ng'eyo. Koro miyo nase neno ka ntiere report moko nosewuok ni ntiere kaka jo ntiere pogruok moko e kind forms mantiere e portal kod mar there physically. Ntiere kuonde moko mabe yudo ka there's 0 form 34A. You see, okay, mora but in the portal gintiere. Koro uyop ni mage gik ma court ngeni actually ngeni 15 police ngini tigodo these constituencies mo yerge just to select areas ma jogene ni godo ngor kene wacho niya ntika form 34 A's mantiere mo me agents from polling stations opogore ma are uploaded, then there's a lot of security features ma are also missing. Koro ngeni jipar ni ntiere tugo moro mano timore e tok between kane ioro duoko from polling station nyaka gidhi in service make IBC, then from IBC now to the people themselves. Koro apani gima nyalo wacho sani ni mana kaka nyawadose wacho koponi gino obedo decided through whichever way yweyo kaka yweyo sani ng'ato nyalo maya mocha to then ifar kaka sani ngima ogowa ma bid from central bid kanye moko poni ng'ato ma dawacho ni kende ng'ato ma nyaka giene apani mano gima sani onego beni ji move away from kejeno kaka ji nogo mbulu gi kwe ji kogo ne onge wang'ni mano gima mor sana gi ji ng'e sani ji oseamua ni wan jo Kenya wate wathagore wate waywak pile koro piny pro songo mbele wago ywak wacho ni piny pod biro dhi nyime ponono ni jatelo mora mora okawo lemo singe ma bende koro ka gichopo tene mar dwach jopiny te donge kok manya koro muge jwanga par ni chenro mar yalo bura mar ng'ure doho maduong' mogik bende dhi nyime kinyi makawuono mana kaka nyalo neno e wang' jowi mari kanyo mago gin mana pichni mabiro ni achiel e doho maduong' mogik e pachoka kama bende wantiere gi jofwambo magwa ma bende ogoyo tach ma bende biro bedo kaluonwa chenro ma kamano odiochieng' ma kawuono chenro manego bed ni chako saa 3 mano mar okinyi odiochieng' ma kawuono odong' mana gi dakika 10 ineno kata mana okinde ma bende osechopo lewni ma bende girwako kanyo lewni mar otenge ineno kata mana kaka girwako kanyo moko kuom gi bende ineno ka pod rwakre kanyo mano gin pichni mabiro ni achiel kachiel kowuok e doho maduong' mogik e pachoka okinde ikore yo makare ka bende odiochieng' ma kawuono igeno ni okinde mano mochung'ne duol mochung'ne weche mag yiero mar IBC kanyakla gi okinde mochung'ne Ruto gi Kenya gi Rigathi Gachagua biro bedo ka duoko ng'ur ma bende nochiwo odiochieng' manyoro gi petitioners jogwek ma bende nochwalo ng'ur e doho maduong' mogik. Wantiere gi jofwambo magwa bende chenro ma kamano ka chako saa 3 mar okinyi en chenro ma bende biro bedo kwa kiloni achiel kachiel par ni jong'ad bura maduong' ma pachoka bende gin jong'ad bura maromo 7 kotelnegi gi Chief Justice ma pachoka Martha Koome. Koro chenro ma kamano ka chako saa 3 mar okinyi
okinyi en chenro mabende wabiro bedo kwa kiloni achiel kachiel. Parni pod antiere gi Nation Odongo gi Steve Owino duto te magin jonon siasa mabende pod waporo godo weche ahinya motenre kod weche mag siasa, weche mag doho okinde bende maporo. Koro kinde mabende biro bedo kata mana kaloso kanyo wabiro bedo kwa kiloni wach makamano achiel kachiel. Daher mara mondo mi watie gi wach moro ahinya e kinde mabende nitiere josiasa mosedar kawuok mano josiasa mabende koro osedar kawuok e kweth mar Azimio la Umoja koro regi Kenya Kwanza. Jogenya nowuok oko akeni owuok e county mane? Iwuok e county mane Nation? Saron an jawabe yan. Inja Homa Bay. Steve Inja Inija Homa Bay. Duto te kawuono wantiere gi jo Homa Bay ka en mana ni koro josiaya ahinya kar chung od bura ma Ugenya bende neno ka giwuok oko ka bende gidhi e ng'anyo kaluwore gi jachung od bura moyier mano ma Ugenya od bura margi moyier David Ochieng kano dhi oriwore gi kweth mar Kenya Kwanza. Ng'eni David Ochieng bende en jatend en ogai mar MDG. Akeni wach makamano noneno nade? Jopiny nigi independent. Kata mna David Ochieng Kenya, kata mna josiasa mamoko ba bende nochung, kata mna gwenge mag Nyanza bende nwaneno gi kacha, nwaneno Ulaga Luoch gini. Gumbo gini ne ntiere kacha. Ranguma ne ntiere iye kanyo. Koro mano gima was bound to happen nikech kaka nawacho ng'ato en gi independent mind mare. To jopiny nitiere kama gi alaine. To hapa ni jo Ugenya nohero David Ochieng kaluwore kaka osebedo ko otiyo negi. Emomiyo kata negi yiere kopogore noonge ginene mar ODM. Koro mano movement mare to ok dhi move gi kura. Though ntiere moko monyalo move go kata obed makura abich lakini ntiere moko monyalo move godo. But majority to pod jopiny notemo kone ne wan kumidhieno to waonge wan pod wachung' gi Raila Amolo Odinga. Koro mano message mane jopiny opasne maler. Kata en kama ne ntiere apani koro oseparo dere yo kata kodhi kwa apology kata kodhi dhi mbele kaka nodhino. Odhi kwa apology ne ng'wone kwayo ne ng'ane kich jod bura kata mna jodak ma Ugenya kar chung od bura ma Ugenya koro gin giwacho ni gin gionge jaod bura gidwaro mar mondo minuoch otim gima bod ok nyal timore. Timdok nyalo timore nikech constitution to provide a chance mar recalling an MP ka uonge kode gi confidence. Samoro no donjo kane en soba to chopo kucho ka olokore janeko. Koro neno ni ng'acho wiye rach. Waduoge mondo okel ng'at machielo. Inyal collect signatures mo recall MP mogo kura manyien. But in a process can walk in the park. Kaluwore gi ni en ng'ama is already is a sitting MP. It's not a walk in the park unless jogo riwore to bende jotelo mamoko boriwore eka gino nyalo timore maber. Akeni Nation akeni ni pare na ng'ateri nyaka e weche mag siasa matimore county ma Siaya kata bedo ni iwuok e county ma Homa Bay. Nikech okang' makama parni kata mna David Ochieng jod bura mano yier poko chamo muma nyaka sani. County kata mna Siaya kar chung od bura ma Ugenya bende kiwinjo kata mna kaka ne ging'anyo ka bende giwacho ni gin koro gidwaro mar mondo mi yiero obag kendo manyien e kar chung od bura makamano. Bende David Ochieng dhi bedo thuolo mar tiyo negi e yo makare mane penjo mabende kata mna osebed kata kipenjo obiro tiyo nade e akwede go duto te. Ifan Sharon ala kipacha paro niya David Ochieng odhi bedo much more motivated mondo mi otim matek mondo mi opuru ne jokorgi kata jogwenge niya ni wuok mar kweth mar Azimio ok onyiso ni kadi kweth to kanyal tiyo newu. Koro you will have more grounds ama you will have more time to prove ni truly en ng'ama jakore kendo en ng'ama jatich. Mare jokino kata wuok mare tek sana dhi bedo gima tek sana mondo mi owuogi kata jogi ne jogweng kata jomo chunegi otim petition mondo mi ogore nikech ineno ka David Ochieng en ng'ama nigi party mare. Koro ngene party ni ene mo manage. Debe ni ja party ODM to ODM nyalo kawo action ni yani you are now errant member wa gol ka mondo nikech team of this kind of 1 2 3. Koro mano miyo ng'ato nyalo go mayom. But kineno kata for example movement mar ji ka sani ringo ka ai kweth mar example to ji osewuok Azimio mabe ifa sani ovuleta no ka at least ntiere ling moro matin ji itiyo chiko ngeni that time ji ne parne jogo knya dhi e court to koro ka banka ji dhi court ji ne ni gimoro nyalo lokore mbele kamae koro wan maka ne break but adier mar wach kada jalongo nenti live on TV kai kono wacho ni call mimi gi pile ka pile gi kweth mar Kenya Kwanza ni mondo gi join camp margi jigo an gi sime ni mondo join
kweth cha but still ogikaw tur magidhiyo magi John Joka kora pani jogi thoji ji poro odong ritu mana wach mar koni kako odhi mondo me at least from there wakoni koponi Ruto dhi bedo confirmed kaka jalup jatend ker mar Kenya ji mang'eny pod wuok Azimio kadhi ire to the same case applies koponi Raila Odinga dhi bedo confirmed through maybe ji odhi rerun o kara tim kwen manyien o yor ni en mano yo mor makare then obedo declared president ji pod biro wuok mana kamano from kweth mar Ruto ka join kweth mar Azimio koro mano is something which is much more expected ni nyaka timre going forward koko manya koro munge jonga biro mana somo moko kuom ote mabende donjo gi sani bang'e abiro chiwo ne Nation gi Steve Owino thuolo mar wacho pacho mogik bang'e kapok wadhi achiel kachiel nyaka e doho maduong' mogik e pacho ka doho maduong' mogik e pacho ka na Supreme Court bende no pichni mabende biro ni achiel kachiel mago pichni mabiro achiel kachiel e doho maduong' mogik kama bende wantiere gi jofwambo magwa koko kamano kapok asomo ote we wako yo matin abiro duogo mar somo ote mabende donjo kanyakla koda paro mogik mabende biro chiw kod welo mabende wantiere go e studio kikidhi mabora Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Asante sana, ngoma sana kwa Naivasha. Unajua vile umetambaa kila mahali, umepepea kila mahali, hapo ni talking about. Unajua hivyo? Najua hivyo. So nani alikuja na hiyo idea ya kushoot hiyo video? Ni wewe ama ni Tula? Ni Tula. Tukashoot akatuma. Kidogo akanipigia simu. Kitu imeenda bwana. Napenda kwenda swimming pool. Lakini si swimming pool ile ya blue ile blue. Ile bana na diagarai. Mami. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni owacho ni nigi tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno saa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV.
Mga juang kamura mintiere ma en twak e chenro mar rupinya twak ma bende nek benwa dhi godo nyime nyaka chenro mar doho maduong' mogik e pacho kae di chakre chenro ma bende nek bedi chakre saa 3 ano kanyo kodong mana saa 3 odong mana dakika 3 kende to romo saa 3 mar okinyi. Kata kamano pichni ma bende ne wang jowi mare gin pichni ma bende biro ni achiel kachiel kawuok e doho maduong' mogik e pacho ka kata brakiero Supreme Court gi dongere kama bende odiochieng' ma kawuono bende podi biro bede ka iyalo kada mna iwinjo ng'ur ma bende osebede kada mna kichuo gi kweth ka kweth. Odiochieng' manyoro nwaneno kanyo kinde ma bende dochung' ne jogo ma bende nochiwo ng'ur margi ka bende nachiwo kada mna ng'ur ma bende da gichiwo ne jong'ad bura 7 e doho maduong' mogik kotelnegi gi Martha Koome. Odiochieng' ma kawuono okinde mago ma ochung' ne duol mochung' ne weche mag yiero mar IBC kanyakla kod okinde mochung' ne William Ruto mano jatend piny Kenya moyier gi jalupne Rigathi Gachagua bende biro bedo ka duoko penjo kaluwore gi ng'ur ma bende nochiwo ayanga odiochieng' manyoro gi okinde mago mag jochiw ng'ur 7 ma bende nochiwo ng'ur margi. Odiochieng' ma kawuono bende koro biro bedo ka winjo chenro makamano nek bende chako saa 3 kawani neno kanyo jong'ad bura 7 mag doho mar doho maduong' mogik kotelnegi gi Martha Koome biro bedo kwa dhi achiel kachiel. Tipo mineno kanyo gin mana jo okinde mopogore ma bende neno kosechopo kanyo mana kinyalo mana neno gi bende girwako uniforms mag gi mag tich mag uniforms ma black kanyo neno ka gigawo gik moko e wigi ng'utgi bende neno kanyo mago gin mana ranyisi ni ikruok dhi e yo makoni kod kocha mage tipo ma bende ineno e wang jowi mare kono chopo saa 3 kata mana kapo nono ni jong'ad bura 7 mar doho maduong' mogik biro chopo kanyo ene chenro ma bende biro bedo kwa winjo achiel kachiel. Kata kamano sani pod wantiere gi jonon siasa 2 National Dongo gi Steve Owino ma bende wasebedo kwa poro godo wacha hinya kaluwore gi chal mar siasa e kor gwenge mopogore pacho ka parni od bura mar 13 bende pok gibedo kod romo margi samoro pod jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta rito duoko mano mar doho maduong' mogik ma bende igeno ni ibiro chiw chieng' tarik 5 mano chieng' tarik 5 dwe mar 9 mano mar juma mabiro. Igeno ni wabiro bedo kwa winjo ponono ni jatend piny Kenya moyier William Ruto noyiere yo makare kata owoyo kaluwore gi ng'ura ma bende nosechwal. Kokamano National Dongo kanyakla gi Steve Owino en thuolo makare nikech neno ka ikruok nitie makoni kod kocha. Adaro mar mondo mi achiwnu thuolo wachnu mogik bang'e wabiro dhi achiel kachiel nyaka doho ma Supreme. Kachako kodi Owino. Mokwongo wagono Nyasaye Ruoth Nyasaye erokamano jachwech polo gi piny to walemo ne jokaluo ma chunygi omoko sani owetewa nyiminewa gi wuonewa gi deyewa gi kwerewa wach wuodwa mabe wuoda bandu Raila Amolo Odinga kendo walemo Raila Odinga tendo luongo ni wuoda bandu mondo duoko maber owuogi wuoda bandu nikech lineage mar Nabongo Mumia Wanga. Koro walemo mondo duoko maber odhi owuogi e doho kasto bende ka duoko maber owuok yiero ok wadhi loye ginene e court nikech e court kata wan gi team maber jok ma understand the assignment mar tich magitiyo. Koro ka Nyasaye omiyowa chance machielo mar dok e ombulu kata omiyowa chance mar donjo e telo to wakwayo mondo jowa okaw assignment no very seriously oket jok mar competent jok ma understand purpose kuma wadhiye ok wadwa chako duogo e doho kendo wadwa ng'iyo ni wadonjo e State House mondo wang'i kaka wachako dhi mbele gi gero Kenya. Erokamano. Erokamano ahinya Steve Owino. National Dongo pachi mogik kata mana thuond wachni mogik debe dang'o? An mara onge mopogore gi in fact lemo an leme mantie dho chunya to ko jogo ma duto mantiere koda ne un gera mar Kenya waneno kaka kama chomo en kamoro ok ni maber ji dhodh jokuyo to walemo nikech kaluwore kod kaka yiero notimore ji ywak ng'ur koni gi kocha ng'eny kata gimotime 2017 kane IBC otamre yaw sava mano pod waneno sani ka pod sava gi yaw kaka ne idwaro gi court. Koro en mana lemo marwa ni mondo at least gik moko dhi kwe mondo bedi gik moko dhi kaluwore kod kaka ji dwaro ni mondo otimre mondo at least justice obed served to whoever who was the winner on these coming elections. Maduong' bende mogik to en mana mar kwe waket uru kwe kaluwore kod kaka court dhi amua wachnie
bit ni odhi bedo kor jo Kazimio kata kor jo Kenya Kwanza waketo kwe ni yani gimoro amora dhi kare kata ko bone tok mano ngima ntiere tok Supreme Court. Erokamano inya National Dongo Steve Owino wagune erokamano kuom molo kinye mang'ich kubiro ka mar mondo mi wanon siasa mar mondo mi waporane wach kaluwore gi chal mar siasa ipachoka. Kok manyakora mga juangi ni bende agoni erokamano kuom bedo kodwa chakre sa 12 mar okinyi nyaka sani. En mana ni nitiere ng'ikruok makone kod kocha kaluwore gi chenro marwa kaka pile ing'eyo ga ni wajatieko chenro makama sa 6 mar odiochieng' kaluwore gi ng'ur ma bende nitiere e doho maduong' mogik. Wabiro bedo kwa dhi achiel kachiel ng'ur manego bed ni chako sa asaya chakre sani ineno kinde kacha jong'ad bura mar doho maduong' mogik e pachoka bende nene wang' jowi mari kose chopo manen chenro ma bende wabiro mana dhi achiel kachiel mar mondo mi wawinj kaka okinde mag IBC kanyakla kod okinde mago mag William Ruto gi Rigathi Gachagua biro bedo ka duoko penjo odiochieng' ma kawuono penjo kaluwore gi ng'ur ma bende nochiwo odiochieng' manyoro kaluwore gi jong'ad kata mana okinde mag petitioners jong'ad jogo ma bende nocholo ng'ur 7 jogo ma bende nochiwo ng'ur madirom 7 odiochieng' manyoro ma bende ni yalo odiochieng' manyoro koko kamano manen chenro ma bende biro dhi achiel kachiel ma bende biro bedo ka chakre sa saya chakre sani mana taye chenro ni nyinga en Sharon Ong'aw ritur masani warad kendo odiochieng' makiny bed godiochieng' maber.